solo suru. Oningo bedingi, oningo tem, Ruto kane ber, to kaka nowacho ni oketo duol mang'iyo education mar CBC. Mochako oketo Maraga ne ng'iyo weche mag maslahi mag polise ka. Ruto noningo tem gimiluongo ni obed piny to ng'i audit gimiluongo ni the tax regime of this country. Ruto noningo ng'i ni to Kenya Revenue Authority ochalo nade to lose nade. What is the philosophical foundation mar Kenya Revenue Authority? Tina apart from mano ineno kogolo jatenda Kenya Revenue Authority to keto jogene ma onge gimotimo kata chiel. The first thing moningo bene timo wan gi gimiluongo ni double taxation, wan gi gimiluongo ni VAT, wan gi gimiluongo ni income tax, wan gi gimiluongo ni stamp duty, wan gi capital gain tax. Kora danyisi ni mokwongo ichamo osara. Osara kisamo wan gi tax miluongo ni pay donge. Kia osara michamo makoro donjo fuko no moseng'ad pay odhi na sirkal. The same osara kidhi e duka te ng'iewo gimoro tito iluongo ni VAT. Ichake chu mani sechuo tax deriyo. The same osara ki import gari to wan gi import duty. The same osara ki dhi ng'iewo puodho wan gi stamp duty. Kata mana sitima makore do med chakre dwe mokwongo mano tarik 1 mar dwe mar 4. Koro mondo ing'i tax regime mar piny ni niya ere kaka wanyalo harmonize gini mondo kik jatpiny bed gi burden. Iwinjo? Mano gima onge. Mar ariyo gimiluongo ni cost kata cost mar doing business kata timo ohala ni malo kabisa. Kipenjo ja ohala manitiere Nairobi ka obonyisi ni wabunde kara ni itimo kata this gimiluongo ni liquor in gi kar makechgo. Mokwongo ni in gi liquor license ichulo ka. Mar ariyo in gi copyright ichulo ka. Mar adek jonema ichulo ka. Ichulo gik moko madhi apar ne kumora achiel. To Azimio e manifesto gi ne wacho ni the cost of doing business nyaka bed piny. Ber ka ng'ato wuok ni dati mohala, odonjo to chulo tiko to tieko. Ineno ka ng'ato nigi duka ne stall ne. Wan gi licenses 1 2 3 4 nyaka 20 e kumora achiel mochulo. Ma by the time ka gigo dhiambo iyudo ni the profit margin is very low. Mage magik moningo beni Ruto gine timo. To kinya chiyo tiwacho ni koro jahigni 18 seche moko ng'ano nitie kara mar pod en mana e high school. Kara seche moko ko chako mbalariany. Eto koro en gi pesa mani modhi chulo suru. Koro magi e mikakati to Kenya kata wacho ni kiawa rito 10 years ni 7 months. Wanyisi Sharon ni a day in government. Odiochieng' achiel kende nyalo make a very big Nikech japiny geno winjo gima nyalo konye, gima nyalo mbeko ne ngima. Nikech mokwongo ni ipenjo idonjo iye mokwongo ni for instance ineno gimiluongo ni this CIS positions it is illegal. Magi assistant ministers in these guys. Uhuru nokedo gi 23 well. Ibidi kido gi 50 to kikedo gi 50 jok mano chung mano yombi ma jopiny no reject. Ema kori kedo ka sani kata mana no se puodhe gi nyake migepe mopogore doho bende podo doho no tamore and I agree with the High Court decision. Gigi mokwongo ni gin illegal. Seche miwacho ni ng'ato ya point ni kaso speaker wacho ni chik wacho ni ok vet gi. Koro in ng'ata ma en kada gi mibadhi en gi gimoro amora to donjo ok inyal vet. Mano gima is unconstitutional. Koro ipenjore ni priorities mar sirkal ni kanye. Kido wago siasa gi jopiny IBC kucho ivuruga. Don koro winjo wachnu mogik kesi watiek chenro. Beti da chako di kesa tiek gimi. Ero kamana inya Sharon mokwongo adwa wacho ni mondo wach mar ni ng'ato nyalo bedo to wacho ni nitie ng'ama jopiny no reject. Ing'eni sami wacho ni jopiny no reject ng'ato en ng'ama no chung, mano dhi e debe, mano dong o sound marach. What if kanga wacho ni no bedo rejected no bende wacho ni kata ugai mar Azimio bende bedo rejected. No ka en gima sound marach, mano number 1. Number 2, aneno ka gima chendo kaeri en ni wach ni election ok tim maber to evidence ni ka. Dong kamano. Ka evidence ni no mai 207 ne in evidence. 2013 nenti evidence. 2017 nenti evidence. 2022 nenti evidence. Aparo ni wang'eyo ni kata kopo ni do ma Kenya ka ok nyal timo gima ina midwaro. Oyieni mar dhi e do ma oko mondo wach ni gini notimore 207, otimore 2013, otimore 2017, onwore 2022. Ere kaka wanyalo timo gini mondo 2027 kikoro chako timre mondo wabed gi kue mondo kik walala meka ni ng'ane okwala ng'ane omaya ng'ane otimo magima. Aparo ni mago gik monego beni waketo ka in gi evidence tapani evidence konego beni konyowa mondo mi weche mang'eny mag ni okwal kura ochumi rach gi jatelo mantie rach otimre nade
mondo rum. Sharon amedo jiwo jowa ni ya sama koth chwe ni wati uru gi kodhni wamanyuru kaka waloso chiemo ke wan mondo kik wategemea sana kuom sirikal kuom ngano mogeno kuom dhano wadgi mondo wayud kaka wanyalo konyore tingene ka pod waketo ni ok wadwa ni mondo watim matek ni wawacho ni lope watindo kia sirikal omiyo ji mana mbolea chon sirikal nok miji mbolea ngato ne dhi to kawo owuoyo to komo godo to uyudo chiemo kendo ji ne chiemo opogore gi kaka sani ang'o mon watimo kamano gi lomo wan godo matisni kata ka mbolea mar sirikal poko biro mondo wami wabed jo Kenya moji tegemea kigin kopogore nyaka warit mani mondo sirikal timno kamano mondo koro malalamishi mang'eny gi sirikal oyudo ka already wan be watiyo matek wadhi mbele apar ni e kaluwa nitie pinje mang'eny man gi chiemo piny kaka kidhi kaka Kabondo nigi rabuon en gima nyalo puro ti uso ti yudo kaka inyalo survive godo ang'o mi wadwa keta ni koro kodwa tiyo matek nodo wacho ni alope wan go tindo mbolea ke obedo nade koro kwanyal timore nade kwanyal tiyo matek mondo many kaka wachiemo Sharon watiuru matek moso oganda wa majoluo waweuru bedo ni wane modo bedo mstari wa mbele ni wane fighters manyalo fight ne jo Kenya ka duong ang'o mondo wejo moko be mondo fight wano bro gore nyaka karang'o wanto wabro nyiso ni wariek nyaka karang'o wati gi rieko ma wan godo mosomo godo mondo konywa tok ni mar loso ne jomoko nikech sani koro ka wasewang'o ndara onge nyathi jatend piny madhi ringe ndarano onge nyathi jalup jatend piny madhi ringe ndarano adier ka wan Julie wacho ni wasetiyo matek ma fight ne Kenya wan be wasetemo moromo weyo jomoko be mondo tem mondo dhi mbele mondo wane luokruok manyalo bedo ok ni ka piny oru kinyi to ni en jaluo mana wang'o ndara jaluo mana goge bunde jaluo mana luok gi tiagas an kaka beti ok mora ok anyal nyisi ni ng'anyo madhi mbele mora nikech ka winyo ni ngima ng'ato olal apimo ni den nyathina den owadwa den kata nyaminwa moro litna kaka an beti ok ang'e ni samoro litna nikech an be an miyo manyuol mak mana ni wadhi ura ne mos mondo pimo ne joma moko gi gin be wadwa ni mondo wawinyi ni gitang'o motimore kuonde gi mopogore opogore we mondo wabed kaka joluo matiyo gi rieko kaka kabila moko ng'e ni wariek go kendo waroteke mondo walosa ne ngima wakiwan mondo wanene to piny dwa tero wakanye kaka joluo ero kama na Beti Charles okada wacho mathoth ahinya Sharon asewacho mang'eny wada mana wacho ni wakuong'e nying Ruoth Yesu ng'ata ma temo mislead jopiny kida wacho ni in koro ida bedo kujo ni puro ni ok idonjo wach sirikal Sharon iwacho ni politics and development are intertwined seche ma jobura temo budgetary appropriation mang'iyo ni pesa kama dhi kama gino affect japiny directly emomiyo wayiero koro ok en paro maber kida wacho ni koro ni wan wapuro puyo chokwa koni japiny wapur kwa ikore ne masirikal ki no japiny en ng'at ma olony kendo jopiny rek seriously mong'eyo ni ato adonjo kanyi e governance the concept of governance en ni en gimilo ni collective responsibility kara mana japiny koro kinyal dak in ignorance kiwacho ni anapura mano mokwongo mar ariyo nyaka koro wa make hard choices ma we cannot avoid that nyaka sani koro wa sacrifice nyaka chieng' moro waboneno niya nitiere ratechwa kes wan gi Azimio nigi options mopogore ng'anyo is just the first one okada golo secret sani it's very premature but nyaka chieng' moro waneni koro ratero nitiere pinyni ma ng'ato nyalo chung' kata ko mijikenda moro kata giek moro kata jakuria moro nyalo chung' to wacho ni obedo ker mar pinyni moko ket ukora mang'eny ma ng'ato in igni ariyo kapok ochak election iseketo election official e mfukoni to wabedo kae kwa campaign the whole of the country magi gik mok bi mayot ma ng'ato ma en obede coach ne sofa set gi remote to ng'iyo mandamano to mano gimoko nyal timo koro lastly jopiny chochni bo bedo matin Monday Thursday but gikone ibo yudo lemo kara kidwa yudo lemo malo ok nyal bedo piny adier wakili chochni go donga ka ng'eny giro no ok gin mang'eny chochni matimore gin chochni mag fitina mana senyisi ni chon ni wacho ni wale watu wakong'oa reli sani koro ineno ka dhano kwalo jamni seche ma ng'ato sponsor goons mondo kwal jamni seche ma ng'ato sponsor goons mondo dhi spectre ka jakom ing'eni gini it's not a small issue imagine ni in ker itiyo ne jo Kenya gi chunye teigni 10 idhi e retirement to ng'ato odhi ka rombe 1,500 mo wang'o ipare en gima tin ang'ena bukulo kendo mar mondo mwalosi nikech kata mna jotelo mamoko kotelnegi koda mago mag Kenya Kwanza bende nowacho ni dibed ni Uhuru Kenyatta mane jatend piny Kenya bende chal ka gima sponsor rallies mago propaganda katieko katieko to wacho ni jopiny mikwaro mogejwa
sacrifices must be made. Kata kidwa golo olemo puodho, kinyal rito piny mondo olwar. Nyaka yedh yadhno mondo ipon olemo. Wach maber bobiro mbele ka wadembreu. Erokamano ahinya kuom biro e studio. Ang'eni twak wadana kara mana ka beti pod idwa luwo sabro chaka gwelo kendo nikech ang'eni twak ma kama ok nyal rumo nyaredi nje siduor. Bende dhi bedo gi twak market kod ma ichendo mar mbako romo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Beti oranga guni erokamano. Wakili Charles Midenga waguni erokamano kuom biro e studio kinyi ma kawuono. Duto te bende ung'eni uno jo Migori te. Beti wuok Migori. No chuto no yombe. Kaka yumbe joge ni mani support no yombi dong chalre to romo. At least no yomba piny to malo kwa yudo. Yudo malo. Jatend piny mane agoyo ne kura donge ker makanyaka. Mane yombo. Mana yombo nikech mane ngama na support. Nyakorom gajuang gikanyo bende makelo wegiko mar twak mokwongo no ka dakika 35 tok saa 2 mar okinyi. Chenro mabiro bang' ma en chenro mar orako kikidi mabor. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ramogi juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara maro kapu no chakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pok opogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bye. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimora mora ne mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gimana pando okibiyudo. Weche era medo bedo matek kendo mapek. In kendi midwaro dhurufka to in okibiyude. Zabki. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e od mikenda. Abiro kai mondo achul kuoro. In ni wuondre wunda kai to koro sani in idwa riembo. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15, mane Ramogi TV. Kik bai. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyo kumba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kike baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#. Mondo mi yud bima boda. Machiegni urunyi kwa Ramogi juang. Ginyinga en Elvis Abonyo, awuok e dala mar Sindo. To okinyi makawuono ni wadwa ni moto warie dendwa. Machiegni uru.
but nyawadwa ka iluongo ni Akinyi en ema biro tero wa bende ubiro neno kaka mombo timo akwayo ni mtubuth kode nyaka giko machiegni uru wachakuru mana warm up wachake mana kama kendo nyalo kwayo ni moti kwano mana nyaka par kende oromo 1 2 3 4 5 timo kamani ber nikech koro miyo remo koro chapni e del koro ibedo moikore ne gima biro chande koro miyo koro muscles gi bedo koikore ne gima idhi timoni ber ahinya odong' 3 kendo 4 3 2 1 haya koro kawe ka ne adwa ni moti rienago kamatin mano remo osebedo ka ringo matin chakrie na bathe koni chakrie na koni be kendo ineno chakrie na koni kendo koro adwa ni moti tile kama nyadi 7 kende nekisetimo 2 koni akwano ndi mana 1 mana 2 mana 3 magi gik mayot minyalo timo kata ot kanyo ero kata kaponi chachi mori keto kanyo ni podi wen moto kue tidiri kama miya mana 3 kende 2 mogik 1 mogik akoro mak na go koni kama tibede koni kwani e par kende 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 duok na go koni chakrie 10 9 4 9 8 7 6 5 4 3 2 1 koro kel nago ka mak nago ka ineno adwa ni idhi mana piny matin chongini idole mama tin ti idho mana malo kadwa ni idhi nyaka piny mani rieyo koro leche ma e lower body ka iluongo ni lower body oting'o muscles mang'eny nyowuoyo koro rieri nikech wadwa chapni nyowuoyo miya 4 5 6 7 8 9 10 aya ternago ka ne nikora Ramogi Jwang adwa ni rie chongi te mane rie chongi no koro kirie to koro swing na up and down koro yudo ka leche me to koni gi bende koro riere maber kamano ero adwa ni tim na 6 moko ka 6 5 4 3 2 akoni ichapni mana kama to wadwa timo upper body lower body to nyaka gi cardio miluongo ni chapni makoro injo ka koro yue matekno mane gima timore koro wadwa chako gi upper body modhi chako go en shoulder press adwa ni chung na kama kati ndio ni maber kama ti iriwe badi malo ti duoko kama neno kamano iriyo kamano ero pole to mana mos workout mina natimoni kata onge gi gima ting'e lweta to riyo dendi mamalo ahinya goki go tete kuonde manyong'ang' ka samoro ni seya kata ni tiji mo mateki office to dwarore ni materie badi ni rie gokini kama itime nyadi par kende asetimo 5 moko go kakwan 6 7 8 9 10 mano roma yue matin kiyes miyo matin no anyisi workout machielo madhi timo mar 2 workout mar 2 madhi timo bed man pod mana malo ka adwa ni koriome ti idieka pod timo mana shoulder no upper body pod wan mana upper body ni to koro iluongo ni in press odende in press nikech irwake gi kama koro itime na di paro dhi 1 en kitimo to adwa ni moti keep body ni upright ok ni koro chapni kikitim ni kata ni chapni kama oyo ibedo stable titimo kama arms gigi biketo at high level timi 7 modonga 7 6 5 4 3 2 1 mano injo ka gokigi apa body no se koro chako wangi matin irie matin kamano ero nekit koro wadwa dhi kendo wadwa timo miluongo ni flies koro chalo ngama fuyo ifuyo matin ineno ma iluongo ni flies idende gi dho ngere ni flies butterflies koro wadhi timo par are you ready in 3 2 1 wadhiyo 1
ariyo. Daka winj kikwano dala kanyo yawa, kwan. Adek, ang'wen, abich. Kwano no ber ahinya nikech seche miwuoyo no bende work your core, iwinjo. Seche miwuoyo no it works your core. Matiende ni ibende yudo ka you breathe. Keep breathing. Odong ang'wen, adek, ariyo, achiel. Shake it out. Mano ber. Mano wasetimo workouts adek. Wadwa chako watimie gimachielo. Bana pod mana upper body no to koro dhi mako mae kama koro nikwa Ramogi jwang kama wadich goni mang'ato dwani adwaro six pack. Adwaro slim body, adwaro bikini body no ne. Jali kama kakikele ne. Itime ni itimo ni mane kakitimo yo slim body. Bikini body mine ne jimanyo no. Idhi bedo na matin kama mana matin. Titwe ni kama gima kikitim maka dwa neno ni itimuri ni ahoyo ibeda beda apa wodi ni kene masudo kama kori kwano na dipar achiel digiduogo ariyo adek ang'wen ineno ang'iyo straight akatan side to side ang'iyo mana mbele kanyo straight auchiel abiriyo aboro ochiko apar relax ineno mano wasetimo workout wa mane mulu man upper body kar kende. Koro adwani mati relax matin. Motanyisi kendo workout mogik. Makedo bro pod mana mulo gwengni kamuna no dechi kodo ni. Ineno. Adwaran ine. Koro kani tirieka itereka. Position madwari en manaka. Kibedo gi ka onge gimiloso. Bed nagi kae matin. Ti irie badi kacha, tirie badi kone. Wadhi koro achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, miya apar moko, apar, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Shine. Mago wan workout ang'wen. Wadwa nuoyo gi kar ka nyadidek. Wadwa nuoyo gi nyadidek owada. Koro ng'eni mokwongo wawacho ni wachako shoulder press ka. Koro round mar ariyo ni jomoko mabet tek iyudo ka gin gi ng'e kaka nyalo timo onyalo chapo kama tadwaro ni ng'ama ni mana dala in to ling'a ka ineno. Wadwa ni waikre wadhi e kwan mar adek ariyo achiel wadhiyo achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo aboro ochiko apar mamoko achiel ariyo riena badi malo kabisa abich auchiel abiriyo aboro ochiko apar. Seche misetimo apar no gima ber okiling idwari chapni matin ineno inyalo kata miele ngolo ni mokanyo matin kapod iko second moko apar nekich ng'e workout maluwe inyalo workout mane luwe workout mane luwe bende ni mana mar shoulder kama wang'no ne wakete mana kayo na en jali yikori. Koro jomoko ong'eyo timo kama to in ng'ama okidwa timo mang'eny in ling'a ka 1 2 3 gima dwaro make sure ni grip tight ok ni yoti nyambeka kama grip tight iwongo ni mako weight kata mado body ni nyalo tiyo nyowoye. Koro miya apar koro apar ochiko abiriyo abich ang'wen dek ariyo achiel. Yoro kamano nyamera aneno ka pod mit nyowoyo aneno ka kare ber mane midwaro okwaling wachapni achapa nikech kata mana dakika ma in go matin mapok iwuok kidhi e tich no oromi timo gimoro. Wadhi workout mar adek. Workout mar adek ne en flies. Ero kamano. Flies ano wacho ni kama joma moko nyalo time madaido moro sunga moro binyalo kete kamano. Koro adwaro nyamero no to wasungore tata keto maka wadhi achiel ariyo adek ang'wen abich kamano auchiel abiriyo aboro ochiko apar kendo achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo aboro ochiko. Very good manen chapni mana kama
Koro watieko mane wang'o koni te. Walore section mamwalo ni. Manya mera na sedendo ni ang'ono cha obliques. To gi koka Karka no wasewacho ni ibedo. Tiling maber, chalo ng'ama riembe mitoka ni moro, ti twist kama, achiel, ariyo, adek, ang'wen. Nana sechaka kapod iling kanyo, mondo wachi ni anabe. Ang'wanyo 6 pack ka abiriyo, aboro. Kidwa ni matiyudi maber tidhi piny nyowuoyo. Kama. Miya par moko. Kwana achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Very good. Mane midwaro. Inyalo ringi mudhi nyapigi mo matin. Kati irieri matin mana sekonde de apar kende kang'eny. Nikech kwa dok aseikora an mana ka adhi ka. Achiel. Ready go. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Onge yweyo nyakora Ramogi. Wachap ni nyowuoyo. Achiel. Kwana. Apar kendo. Achiel. Ariyo. Gima dwaro nya twist your body ne. Loke kama. Motiti mano yud ka gigo twist mane ka kitieko gine ningo makanyo go mogo kamano. Mi abiriyo moko. Abiriyo. Auchiel. Abich. Ang'wen. Adek. Ariyo. Achiel. Kamano. Ini yweyo ni mana mos. Nikora mogenjwan. Amor kodu nyowuoyo. Adwaro ni moto ukavi break mo matin. Imodhi e pi iluongo ni water break. Moti dremo wendo duogi yudi ngufu. Wanere kikiwuok. Chieng' maraboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Nyikwa Ramogi Jwang' bang' mudho pi ageno nun makare kendo ageno nun tie machiegni wadhi uru mbele gi wakautwa. Koro sani ni wan kaka ne wachako hapa body chande. Adwa ni koro wachako introduce kendo gima chielo nena ka iluongo ni front raise. Watimo kama ka indala kar kanyero. Dendi kendo romo timo workout ni yot. Koro adwa ni madhi kama nyadi par kende achiel. Gima adwa ni motitim itere to the level mar wangi neno kanyo. Akadwa ni itere kamano machielo. Mana ka kwana koro chaki achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Good, nice. Mani lo di front raise. En koro loso magie yudo ka koro shoulder ni mambele gi deltoid mambele gi bedo mori dore makata ka ni ywayo gogo, kata ka ni dhie puro, kata ka ni riembo gari, yudo ka muscles gi oridore maber. Mar ariyo adwaro ni kendo pod wan mana kar kanyo ero to koro badi ni kama ne nitie kar ka
iyawonago kama. Koro idwa loso agokoni, ikelo ka achiel, ariyo, wadhiyo, achiel, ariyo, adek. Ma chal mana gi flies mane watimo chande, to en mana koro. Sani koro wakele kar kae koro malo koni, agoko koni, kor mamalo ni ma vijana dwaro ni. Kata bende ni ionge gi weight, inyalo timo mana kama. Abiriyo, aboro, ochiko, 500 mamoko asai. Apar, wadhiyo, achiel, kwan, ariyo, adek, ang'wen, abich. Very good. Mano, hii workout chest marini. Tase work shoulder nani. Wadwa dhie kendo mana workout machielo, mar adek. Workout mar adek, koro sani ni, wadwa ni mondo koro tricep wage. Mamoto ilon ma. Ng'oni. Machien ni, wadwa ni mondo warie. To kaka wadwa rie, imako badi ka ichien kane. Imako kiriwo kama. Titimo kama ineno. Irie malo kama. Irie malo kama. Adwaro ni itere straight tibuoke chien kanyo. Wakwan achiel, ariyo kamano, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar, 500 mamoko, achiel. Ineno joma mine samoro wacho ni yawa an bada mopong kar kani adongo titiek na. Mae gima koro tieke rida kamae. Tikte mana malo kama moto tiek ni mae. Injo 300, ariyo, achiel. Very good. Mano isetimo ma badi mamalo gi ringo mani kunde gi ridre maber. Ogik mombekni. Nyaka ibed ng'ama oridore. Koro wadwa lori mwalo matin kuno uniwa wadwa mulo lower body be. Koro lower body tich mayot ne. Lower body adwa ni lo kama matin. Ichalo ng'ama bedi e kom moro tichaki chung. To gima dwaro ni ng'ina mbele. Chal ng'angiyo kamera mina nang'iyo no. Ini mane nyi TV kanyne. Kamano. Koro wadhi kama nyadi par mana mos kama. Mana mos. Gima dwaro nyaka idhi bendi chien kono ero. Ibedo chien, ichalo ng'ama bede kom. Idende mani squat. Kini mana mos jomoko luoro squat nyawo. Koni ani chonga yai. Onge. Mae kama ilose chong. Kok inyal gwam kamae. Kiting'ori malo to koro ere ngimani. Mae bekich oloswa ni nyaka wabedi to wachung'. Ibedo gokinyi tichung'. 600 kende. Kati chiyo mani office donge nyaka ichung' kidhi dala. So kata kani ng'ama nie ga donge nyaka iwuogi wuothi. Mae mitimo magi nyaka itim. Koro kikoni ani chonga to odong' 3 kende. Kwano noselala hata dhi mbele. 200, achiel oromo. En kitieko samoro chapo del nyowuoyo nikora mogajwang. Iyudo ka ji ka tieko to koro ng'ato koro lewe ni oko wada yol. Inyalo rieri kama to bang' kisetimo training ni pile gokinyi to iyudo mana kai maber. Wacha kwadhi piny. Gisani to kora dwaro ni kidhi kama kiduogo titing' na tiendi malo. Idhi kama kiduogo malo iting' na machielo. Ngeche ni wadwa ni moto ne koma piny ibedo rum. Koro isikwot ti idho tikel kama. Nyamera dende ni modern kitchen. Idhi kama ki idho titimo malo. Let's go together in 3, 2, 1. Wadhi down, up, 1. Down, up, 2. Piny ki idho 3. Anadhi mana mos 4. Abich. Auchiel. Kamano. Abiriyo. Kati itimo mana kama matin. Kati itimo mana kama. Mano in mana kare. Bora ni iting'e tiendi malo matin. 8. Ochiko. 10. Ero kamano. Iweyo ne matin. Aya. Pod wan mana e lower body ni. Otek. Wuotho nyaka dhano wuothi pile ne. Adwa ni i step matin. Tidok chien. I step matin. Tidok chien. Ne igo ndama. Idok chien. Ok ni yani. Nadwa ni idhi yomna. Gine ne malo kacha chade. Kodi ni oro mana jo apiko. To tielo to Nyasaye nomiyi. Tema ma. Ineno mina watimo gi mae kaka dhano konyre. Be kaka iloso del. Orido leche gi te. Orido gwalo ne te. Nyaka ma. Wasetima 3 kende 700. Koro dong' 7. Ero dong' 6. Koni kwa timo gi koni koro ka dong' 5. 5. Mana 4. Dong' 3. Koro dong' 2. Ang' nakwan maber e round machielo. Mogik.
wegi kanyo. Mano e workout maber. Ngeche ni pile nyaki wuothi, pile nyaki chung. Mane mo wadwaro. Nyinyo. Haya, wadwa time workout mogik mar tielo ni, mar lower body. Koro gwanda igi mapinye gi. Nyono ka. Ma ja ko dendo ni mas gembe ni ber ahinya. Joma mine nyana ka don masu. Masu go ema go konyne. Adwa ni tim kama 1 2 and 3. Gima yo to bokonyo. Ne. 1 2 3 4 5 6 7 ane kwan na yae 8 9 10 kendo 10 machielo wadhi yawa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ineno workout mineno ni yot ni konyo kama duong'. Okonyo kama duong'. Wadwa ni moto wadhi malo kamano omecha. Kamano omo godo e weche mag shoulder ka. Nyalo paro. Kamano omego malo koni cha. Ne wan koni ne wachako kamoka ka pachi nyalo paro kaso wadhi koni. Haya, wareti. Koro gisani ni nikech en round mar ariyo nyaka koro weche bedie matek matin. Idwa neno kaka wadwa timo. Wuoth koda ne. Wadhi kama 1 mos 2 3 4 5 6 7 8 9. Hold up on 10. Makega par kanyo. Tich tek kanyo wuoyo. Koro wadwa ni ka wan ka waidho malo 1 kendo ka 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Makegi kana koni tich tek kanyo wuoyo round mar ariyo ni nyako mo gajwang. Tibro mana temo. Koro wadwa ni wadhi full ne. Yome gi ka malo 1 wadhi 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ni break. En wachwade kamano ero dafrao. Onge yweyo. Koro wadwa dhi mar ariyo cha. Mar ariyo ne mana jali ne mana ka. Bende nyaka ng'acha pie wi matin motinje kaka koro owang'i wadhiyo. Ketna mana ka. Kibedo motegno ka. Okibed ni bedo motegno ka. Kasi wadhi 1 kwan 2 3 dake kwan 4 5 6 7 8 9 mak mar 10. Makna ka kaka ni make no kar kanyo no. Adwa ni ko duoke chien kendo 1 2 3 4 5 koro wang 6 7 8 9 10. Duok nago ka kik iket piny Nyasaye an kodi nyakora muga jwang. Adwa ni ko itere ka 1 2 tiduoke 1 kamano tiduoko 2 tiduoko kamano 3 kamano aneno uduto 4 mateni yawe full cut tianyo 5 7 kamano 8 mano wango chest no itiyo maber ahinya 9 miya mogik kamano ero kamano nyakoro moga jwang itimo maber ahinya kik iwuogi wan mana kodi ka. Koro walor mwalo koni koro wek koni oywe matin. Koni oywe matin kapok wadokie kendo e round mar mogik. Kamano. Koro walor e squat wacha. Squat wa mano wacho ichalo ng'ama bedo pidho. Tineno squat mwatimo ni. Nyakoro moga jwang. Donga koni kik idhi piny owuoyo. Tadwa ni moto bedie matek matin. Ang'e kaka votim indhi adhia koda kama asechaka. Ini bedo mana matin kama. Miya 10 1 2 3 4 5. Jogo mani fit yawa major rugby ka. Jogo mani fit ne dhi mana ka jali. Pinyini mapod ing'e ni pod koro kichako koda miaka odong' 3 kende. Miya 2 mana mono koro 8 9. Kocho papata adwa ni bed ka 10 bed kanyo koro adwa ni kwan na 10 10 seconds 1 Aya
Ako ni wan karka titingo malo kama odong adek. Ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Erokamano nyakora Mogajwang'. Adwa ni koro watim gimiluongo ni cool down. Watieko weche ma kawuono ni, watieko lweny ma kawuono ni, kiny kendo wadwa dhi mbele. Wadwa ni i-breathe in. To kaka i-breathe in, in ina ng'a jal machapni achapa kamae. Tiendi ok lie. Breathe in and out. Yani ywayo muya maler gi umi. Otopong' ane mana lungs go. Tichak igole oko gi dhogi mos. Mana mos. Onge lweny. Out. One more time. In and hold. And out. Breathe in and out. Rianago kamatin. Akora Mogajwang' makoro iluongo ni watieko kae wa cool down dendwa mojoncha. Apa body wachayero watieko te. Kelnago chien kae timakie kama kaka makon irienago kono. Apa body no te. Ineno. Mana jalo. Ai lord na piny koni bimak na iriena. Ni mak piny kamano. Bas. Watieka ma kawuono. Onge wach machielo. Kiny kendo dichieng' machielo. Kinde lweny. Jakinde makeyo. Erokamano. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion ma nengone ni malo kod mano ma nengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madewo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Ang'o madhi lokre kiwichona rangi tapki? Inisemiyo ngimana koro onge rangi kata matin. Kaka ni maya aditi. Awuono bihadhi bedo kodwe nyasi mar rangi ni gichunye te. Ritarita mondine. Bihan bosudo butangi chamoro tembre sotina. To anabo wichone rangi. Tokini yukdang bedo jaloch kata matin. To Bihan, bed king'eni rangi gi gin mag mor. Onego in, iye gi chunye ahinya, to lit tema in go bro rumo. Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of crisis. Yeah, and that's exactly the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app.
scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ne wapenjo mine mapacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Nyakora Ramogi sani en mana dakika 11 kende tok saa 3 mar okinyi kaka pile ka pile kwasetieko chenro mar rupiny wadonje chenro mar mbako romo chenro mabende chakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango kaka pile e chenro mar mbako romo wabedo kod kidieny ariyo. Kidieny mokwongo ibedo kod ng'eyo mano mar weche mopogore opogore mar jofwambo magwa luonwa e kor gwenge mapacho kae. Mano chal mar fwambo kae to tok chal mar fwambo to wabedo kod twak mabende waluongo jogo mantiere kod lony sectors mopogore opogore mwabedo godo piny e twak. Okinyi makawuono kata kod sani antiere kae mar mondo mi ami chal mar fwambo mago moko kuom weche matimore pacho kae mabende jofwambo magwa osechako luonwa odiochieng' makawuono. Kwachaka yanga chal mar fwambo kinyi makawuono Nyakora Ramogi wang'eyo ni odiochieng' manyoro neno odiochieng' mar ariyo mabende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaachiel kod johera mage nobago ng'anyo e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Nyaka sani ne waneno ka odiochieng' manyoro jatend Azimio la Umoja mano Raila Odinga ng'anyo makamano ne owuok apiaya mano e kar dak ma Kawangware e kaunti ma Nairobi kae kama tok mano no mol achiel kachiel nyaka e gwengego kata e alap makamkunji mayudore kar dak ma Kibra. E kinde mabende ng'anyo makamano ne ntiere kuondego mag Kibra kata kar dak ma Kibra mano e boma ma Nairobi ka nitiere mwandu mopogore opogore mabende nokethore e kinde ng'anyo makamago. Nitiere jogo wanyaluongo gi ni jomaundu mabende nodonjo kata ne ntiere e kind jogo mabende ne ng'anyo odiochieng' manyoro ka bende jomaundu go nowang'o moko kuom kanisa kaachiel kod mosque mabende yudore e kar dak ma Kibra mano e kaunti ma Nairobi. Mane momiyo odiochieng' makawuono mano National Council of Churches of Kenya kaachiel kod SUPKEM odiochieng' makawuono biro bedo ka romo e kanisa no mar PCE mayudore Kibra kaachiel kod mosque mabende yudore e kar dak ma Kibra e kaunti ma Nairobi kae mar mondo mi gitem nono ni to gin gik mage mabende nokethore e kinde mabende jogo mane ng'anyo kata jomaundu notia mach moko kuom kanisa kata kanisa kaachiel kod mosque mabende yudore e kar dak ma Kibra e kaunti ma Nairobi kae ka bende seche gogogo mago jotend kanise mopogore opogore kaachiel kod jogo mabende ochung'ne oganda josalami pacho kae biro bedo ka lando injili mar kwe ahinya mar jiwo jopiny e kindego magiwuok oko mar mondo mi gidhi e ng'anyo obed ng'anyo mamuol maonge kod chochni mora mora. E kinde mabende romo makamano biro bedo e kaunti ma Nairobi ka romo maket kod mano biro bedo e kaunti ma Mombasa kama bende kaunti ma Mombasa jotelo mopogore opogore mabende ochung'ne oganda din josalam
bende biro bedo karomo kod jotend kanisa mar kwedo wachno mar wang'o kanisa kaachiel kod moska e kaunti ma Nairobi. E kinde ma bende jong'anyo ne ng'anyo e kaunti ma Nairobi ka gibiro bedo ka giromo Fort Jesus mano e kaunti ma Mombasa ka gikwedo wach makamano kaluwore ni en gino marach ahinya ka ji wuok oko mar ng'anyo to ketho mwandu mopogore opogore. Chenro makamago ariyo ibiro lunwa kod jofwambo magwa mayudore e kaunti ma Nairobi kae kaachiel kod mago mayudore e kaunti ma Mombasa mar mondo mi ponono wabwang'isi ni e kinde ma bende mwandu makamago no kethore gin mwandu manengo giromo nade ma bende no kethore e kinde ng'anyo makamano. Wang'eyo ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro bedo ka bago ng'anyo machielo mano chieng' tich ang'wen mano mar jumani kaluwore ni yande giselanda yanga ni ng'anyo biro bedo diriyo e juma mano chieng' wuok tich kod chieng' tich ang'wen. Nyaka sani jopiny imedo jiw ni ka giwuok oko kata gi ng'anyo to bed ng'anyo mamuol maonge ketho mwandu moramora. Kwadhi e wach machielo ma bende waluono odiochieng' ma kawuono mineno kae nyaka Ramogi Ajwang' ma en duolno mar IPOA mano Independent Policing Oversight Authority kata duol ma bende siko kanono tije obila e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono IPOA biro chako nono kaka obila ne otayo tijgi odiochieng' manyoro e kinde ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano kaluwore kod chik ma bende gintiere gode pacho kae mar nono kaka obila osebedo katayo chenro mag gi mopogore opogore. E kinde ma bende IPOA biro bedo ka nono tich makamago nitiere gik moko 4 ma bende gibiro bedo ka ging'iyo. Achiel kuom gi en masira ma bende notimore kaunti ma Kisumu kama bende liekore ni obila ne ochielo gi lisasi jago moro mowito ngimane e kaunti ma Kisumu. Wach machielo ma bende gibiro bedo ka giluwo en kaluwore kod jago moro ma bende ne ochiel gi magina modong' kod hinyruok e kaunti ma Kisumu onogo. Bende gibiro bedo ka ginono jago machielo ma bende no chiel gi magina odong' kod hinyruok e kaunti ma Migori kaachiel kod jomoko ariyo ma bende iwacho ni kaluwore kod timbe maundu moko ariyo ma bende otimore e kaunti ma Nairobi ka kama bende ne waneno ka jo maundu kata wanyalo luongo gi ni jokuoge nodhi e puodho mano mar Northlands mano mar mane en jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta kendo ne gikwalo mwandu mopogore opogore kanyo kaeto bang'e gitiayo mach e puodho makamano. Wach machielo ma bende gibiro bedo ka ginono en kaka jo maundu onogo bende ne oketho moko kuom mwandu mayudore kaka kambi mar gas mano mar Spectra mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Magi moko kuom gigo ma bende IPOA biro bedo ka nono odiochieng' ma kawuono mar nono ni obila notimo tijgi e yo makare kose oyo. Jogo manochiel gi magina obila nochielo gi lisasi kaluwore ni ponono ne gidwa hinyo ngima obila kose nochiel gi kod lisasi e yo machalo nade. Ang'eyo ni IPOA kosetieko nonro makamano to nonro makamano bende wan kaka jofwambo wabiro yudo gi e yo makare kendo wabiro bedo wapedho ni lipot makamano achiel kachiel e kinde ma bende wabiro bedo ka wayudo gi. Wach machielo ma bende waluo machiegni odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' wang'ano odiochieng' manyoro e kinde ma bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaachiel kod johera mage ne ng'anyo e kor gwenge ma pacho kae. Nitiere jofwambo ma bende noyudore kama tek ahinya kaluwore ni moko kuom gi nodong' kod hinyruok kaluwore ni jo maundu nitiere kaka nomonjo jofwambo. Mane momiyo riwruok mano mar Association of Media Women in Kenya odiochieng' ma kawuono gichwalo mos margi makende kata mos margi makende kane jofwambo ma bende ne omonji e kinde mag ng'anyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka bende giwacho wach makamano ni en wach malit ahinya kaluwore ni jofwambo imonjo e kinde ma bende gintiere e laindgi mar tich kaluwore ni jofwambo ema siko bedo ng'ala manyime mar menyo ne jopiny gigo matimore achiel kachiel ahinya ahinya e sectors mopogore opogore pacho kae. Giwuok oko ka gikwedo wach makamano ka bende giwacho ni nitiere obila moko ma bende notiyo kod teko ahinya ka kinde ma bende kata ne orocho ratiro mar jofwambo e kinde ma bende jofwambo ne timo tijgi. Bende gisani gikwayo ni ponono ka in jafwambo ma ng'ama miyo kata jafwambo manyako ponono iyudo hinyruok moro amora e kinde ma bende intiere laindi mar tich tinyalo ywane gi tol mar mondo mi ne kaka gikonyi mapiyo piyo kaluwore ni ng'anyo makamagi
podi dhi mbele pacho kae. Pok wang'eyo ni ng'anyo makamagi biro dhi nyime kuom thuolo maromo nade. Nyaka sani bende pod wanyalo medo kwayo mos makende ne jofwambo mawuok e ute fwambo mopogore opogore ma bende nodong' kod hinyruok odiochieng' manyoro e kinde mane gitemo mar luwo kaka ng'anyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi mbele pacho kae. Kopogore kod mano wadhi nyaka e wach matimore e kaunti ma Migori. Mineno ka nyaka Ramogi Ajwang' ma en puodho ma bende nitiere, wanyalo wachacha ni en wechego mag pur ma bende jafwambo magwa kata jofwambo magwa luonwa machiegni odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori. Odiochieng' ma kawuono migawo ma bende ochung' ne wechego mag pur e kaunti ma Migori biro bedo ka pogo gige pur mopogore opogore ne jopur ma bende yudore e kaunti ma Migori, ka moko kuom gigo ma bende gibiro bedo ka gipogo odiochieng' ma kawuono kaka yorno mar jiwo jopur e kaunti mar Migori en tuk ma bende gibiro bedo ka gipogo jopur. Tuk ma kamago ibiro ti godo e chwalo mwandu ma bende jopur gole puodho ka gitero e chiro e gwenge mopogore opogore. Okang' ma kamano biro bedo okang' makare ahinya kaluwore ni kinde mathoth ponono ka jopur osekeyo cham mopogore opogore, to kaka ginyalo gologi e puodho kacha ka gitero gi e chiro ponono nyalo bedo matek. Mane momiyo migawo mochung' ne wechego mag pur e kaunti ma Migori biro bedo ka pogo gige pur mopogore opogore ka achiel kod tuk kaka yorno mar jiwo sekta mar pur e kaunti ma Migori. Kwa wuok Migori wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu Aten kaunti ma Kisumu, akate kaunti ma Kisumu nitiere romo mar odiochienge 2. Romo makamano en mar kwedo lwenje mag kit chwech kata gino ma bende iluongo kanyo ni Sexual and Gender Based Violence Summit biro chakore ayanga odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu, kendo romo makamano biro dhi nyime nyaka odiochieng' ma kiny. Mane wach ma bende jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu biro bedo ka luono machiegni kaluwore ni wasebedo kwaneno ka lwenje mag kit chwech kata Sexual Gender Based Violence thoro medore ahinya e pachoka. Ang'o momiyo gimedore, to ere kaka inyalo duok gi piny kata ere kaka inyalo hinggi e yo makare kaluwore ni lwenje mag kit chweche timore e udi, timore e mier kuma wadake, to gin lwenje mag kit chwech mage, ang'o makelogi, to ere kaka inyalo duok gi piny. Mage wach kata mane wach ma bende iluono machiegni e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Adwa ni watie kod kaunti ma Siaya, gino ma bende timore e kaunti ma Siaya. Nyaka sani wang'eyo ni jod bura e kaunti ma Siaya yande opedho twak margi e kaunti ma Siaya kono e apisi jatend migawo mar pi e kaunti ma Kisumu, mano Dr. Julie Caroline Onyango. Nyaka sani e kinde ma bende MCAs e kaunti ma Siaya nopedho twak makamano e nyim od buch kaunti ma Siaya. Od buch kaunti ma Siaya nokawo okang' makende mar loso kamiti ma bende biro bedo ka nono thuon wach kata ka nono tie wach ka bende Dr. Julie oromo mar mondo mi othiche oko e apisi kose onge ketho moramora. Kamiti makamano nobedo piny, obedo kod twak margi. Odiochieng' ma kawuono kamiti makamano biro bedo ka pedho lipot margi e nyima od buch kaunti ma Siaya mar mondo mi giwinj kapo nono ibiro thich oko Dr. Julie Caroline Onyango kaka jatend migawo mar pi e kaunti ma Siaya kata Oyo. Mane wach ma bende wabiro bedo kwa luonu machiegni odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Siaya kaluwore ni weche mopogore opogore osebedo kaluoro kata mieno Dr. Julie Caroline Onyango e kinde ma bende en jatend migawo mar pi e kaunti ma Siaya kono. Nyaka Ramogi Ajwang' weche mathoth to podi waluonu e pacho kae kaluwore ni weche mopogore opogore siko katuch e kor gwenge mopogore opogore, to jofwambo magwa kinde duto obeda kicha e konde duto mar piny Kenya mar neno ni weche manyien kata gimoro amora matimore e pachoka sama otuch twakelo ni achiel kachiel. Gikanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo kinyi makawuono, kata kamano chenro kata twaka e chenro mar mbako romo korka dwa chakore. Akaw mana yueyo madundo gi sani, tok yueyo taduogo kod twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor. Kaka kuna kitu nimelan kwa hii life, my god, patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years. 10 years. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like,
God alikaivya ka decide this is it for you. Like you've been waiting for this thing. You've been waiting for this, now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro se yawa. Palomino chiena tandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super hakiyaki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu. Wanyiew gikwa mondo eka wagere. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bits zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari, kata kama masira ojuki, one kodi, kik baji goyi bang' masira. Yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 500 kende. Di *487*4# mondo mi yud bima boda. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gimi gi mich. Buch Jopin. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Nyakwa Ramogi ajwang'a nyisi ni tok yudo chal mar fwambo to wachak waromo e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbako romo okinyi makawuono. Ka thuon wach mabende wadwa twak okinyi makawuono en twak e wi ng'anyo. Mano ng'anyo mabende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyaka sani osewacho ni biro bedo katimore chieng' wuok tich kaachiel kod chieng' tich ang'wen, mano juma ka juma e pacho kae. Makmana ni nyaka sani jo Kenya
podi kia ni ng'anyo makamago biro bedo ka dhi nyime kuom thuolo maromo nade. Kalure ni wanyalo wacho ni nyaka sani gigo mopogore opogore mabende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne sundo sirikal mar mondo mi otim kata chiel pok waneno ka sirikal otimo eyo makare. Mane momiyo nyaka sani podi ng'anyo biro dhi mbele e pacho kae. Nyakora Ramogi Ajwang' kotudore kod mano ka chiel kod weche mopogore opogore mabende notimore odiochieng' manyoro e kinde mabende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne ng'anyo. Magi weche mabende wadwa bedo godo kod twak kata e twak gi jo welo mabende antiere godo e studio okinyi makawuono. Antiere kod welo ariyo e studio mar okinyi makawuono. Antiere kae kod Mesha Kodede, janon weche mag siasa, kachiel kod Betty Adera mabende en janon weche mag siasa kata jasiasa. Wadwa bedo kod gi kod twak mong'itha mar mondo mi wawinja ni to ng'anyo makamagi gichomo kure. Bende gibiro kelo ber ne jo Kenya koso biro mana bedo ng'anyo mag ketho gik moko to jo Kenya podi dong e pek mar ngima, moko podi dong e dhier ma pile ka pile kata ma higa ka higa. Machiegni ahinya Mesha Kodede, twak mar okinyi makawuono ichiew nade? Achiew maber Joyce, erokamano amor gi duogo ka kendo mondo watwak gi japiny. Erokamano ahinya. Betty Adera ichiew nade okinyi makawuono? Achiew maber Joyce, erokamano ahinya kuom rwaka e studio kawuono. Mana kaka iseneno nyakora Ramogi Ajwang' magi welo mabende antiere godo e studio mar okinyi makawuono mabende wabiro bedo kwa twak godo achiel kachiel. Kamoro amora ma intiere in bende nyakora Ramogi Ajwang' inyalo chwalonwa pachi kotudore kod ng'anyo mag Azimio mabende nyaka sani podi biro bedo kadhi mbele e pacho kae. Ichwalonwa penjo ote mora mora kokale namba mar ote machuok mainari 36000. Facebook kacha ibiro yudo live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga okinyi makawuono, achak kodi Betty. Odiochieng' manyoro neno odiochieng' mar ariyo mabende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nobago ng'anyo margi mar ariyo e pacho kae. Ne giwacho ni gibiro chako ng'anyo tarik 20 mano nosekalo. Odiochieng' manyoro neno odiochieng' mar ariyo. Ng'anyo makamano ni nene yo machalo nade kipimo kod mano manotimore tarik 20 dwe mar adek higani? Mokwongo an kaka ng'ama miyo, an kaka ng'amodak Nairobi ka, to an kaka jaluo, an awuon akondem gi duol mamalo mogik demonstrations madhi mbele mane waneno tarik 20 kendo nyo waneno nyoro kendo chal ka gima pod gibro dhi mbele, pod wabro neno gi ko chan gi magidhi mbele. Ta condemn nikech weche adek. Mokwongo, onge gima nyalo wuok maber in chaos. And in chaos, kata kuma koro koko nitie gi violence, onge gima ber manyalo wuok gae kate piny mangima king'iyo kumora mora. Okay? Mar ariyo, chik kata katiba wa omiyowa wa Kenya waduto thuolo gi ratiro mar timo gimiluongo ni peaceful demonstration ka nitie wach or issue ma ng'ato dwa demonstrate about. To amor ka jo Kenya wuok oko kendo exercise freedom gino. But gima kenda do wache wach freedom no. Freedom ni mar demonstration okonego bed ni mayo ng'ama chielo freedom ne mar dhi mbele gi tije mapile pile, tije modhi mondo yud kaka dang ochiem odiechieng' no, kendo okomiyo wathuolo ni mondo wakel koko kata wating gimora mora miluongo ni weapon kata kidi en weapon. Okamano. Mar adek, ka watemo ng'iyo ni to ang'o momiyo ng'anyo gi nitie? En ang'o? What is the issue? Ka wawinjo ka chiko ita mos e mrengo mar Azimio One Kenya Alliance, gin official opposition. Okamano. Kendo chik omiyo gi thuolo mar timo tijegi kata raising voices gi kaluwore gi position gi mar official opposition. Tijgi en kukosoa government, kusiemo gik moko ma samoro ok timre maber. Mano e kaka wan wang'eye ni tij official opposition en. To ka wawacho wach mar server, wawacho wach mar cost of living, wawacho wach mar IBC commissioners,
Mago weche adek mabe ok yot. Ok achung' ka mondo awach ni giyot. Ok kamano. Mokwongo kiyiena, wach mar yawo sava. Nitiere yore moket e chik ma ng'ato nyalo kwayogo mondo sava oyaw. Baba achielno notelo ne mrengo mar Azimio One Kenya ka gifuato sheria moket e constitution. Kane lendo osewuok ni William Samoei Ruto koro ema oyudo kom kaluwore gi ng'eny mar jo Kenya mogone kura. Ok kamano. Tim mrengo no nokawo chik kaka okete constitution nikech nok gimor gi duoko cha. Ok kamano. Magi dhi e court, Supreme Court. Nobet piny mong'iyo weche gote. Kane negiyudo ni there was need to open server, dinegi open, ta nang'eyo kaka nafuato proceedings go. Ne nitiere aspects of server mane be gicheko kaluwore gi chik manokete Supreme Court cha. Joma dobet kanyo nochiko itgi e side ni decision notimre nade nokel. An nok aneno ng'ama noting'o kidi obayo ng'ato chieng' manoland Ruto. Mokwongo ok naneno ng'ama noting'o kidi mo demonstrate ka koro Supreme Court notimo ang'owa nokelo weche ni koro gi confirm ni Ruto is the duly elected president mondo swearing in otimre nade odhi mbele. Ma wan go sani ni is so many months later to ka en sava mar adier. Wawe bedo joma ng'iyo ni wang' ng'ato nitie ololo maduong' moloyo kidi manie wang'i. Iwinjo kamano? Nikech kata ka wang'iyo ODM wuon kata sani nitie joma onego bed ni ng'anyo kaluwore gi sava mar ODM manok oyaw during the nominations. Winja ne pach Mesha Kodedi selero kanyo makare ahinya gik moko adek mabende nokimor gode sa ng'anyo mabende pod dhi mbele pacho kae kachiel kod gigo mabende Azimio dwaro notim. Mesha korka kori winjo kaka Betty oloso kanyo makare. Wacho koloso to oloso kaka ng'ama miyo kendo loso ka ng'ama osebedo e pacho kae kuom kinde malach. In korka kori ng'anyo mag Azimio gi ahinya manyoro ni nene yo machalo nade? Erokamano Joyce. Betty oloso kaka ng'ama odak Nairobi, jadak ma Nairobi kaka nyaluo kendo kaka jasiasa kaka ng'ama miyo. An wawa los kaka ja Kenya ma kawaida. Wawa los kaka ja Kenya ma kawaida. To Joyce kamwa gike ni nyaka wanyiso oganda wa adieri. Nikech ka ok wanyiso oganda wa adieri to okane kwadhi maber. Ka nyamera ma Betty oloso and very passionate ahinya kuom condemning the protest kata maandamano kata ng'anyo mamuol madhi nyime. But gima ok onyis oganda luo mondo owinjre maler ma wagombo ae chenro ni kowinjore ne jowa maler en ni to ng'anyo gi ka chik oyie ni mondo ng'anyo bedie to chik owacho ni ng'anyo mondo bed mamuol to chik owacho gik ma ok onego bede ng'anyo. Ere gimomiyo ng'anyo gi turn out chaotic? Ang'o momiyo ng'anyo gi kelo tulo mamiyo koro ng'ato wacho niya onge gima ber manyalo wuok kama tulo nitie kata e piny ngima. Ka ng'anyo gi nigi tulo, mbaka monengo wago kod jok mane the other side of the political divide en niya adieri ni kanye ng'ama nokelo tulo e ng'anyo. Be nitie ng'anyo moko manya waneno chien kacha ma tulo nyo ok owuoke? Yes. To be nitie ng'anyo moko manya waneno chien ka ma tulo nyo owuoke? Yes. To pogruok ni kanye ng'ama nokelo ng'anyo, ng'ama nokelo tulo. Mae gi moganda makocha ok dwa winjo ni ng'ama nyo kelo tulo e ng'anyo. Ka ng'anyo mamoko to yande nitie nikech chieng' mane jakom Raila Amolo Odinga oluongo kweth mare mar Azimio Jaramogi Foundation kacha ne antie kanyo koland ni chakre kawuono wayawo ng'anyo mamuol dwa dhi nyime e Kenya ka kendo odiochieng' ma kinyne ne gichako gi Migori gidhi Narok gidhi Mombasa gidhi Kilifi giwuotho kamano all round. Ang'o momiyo tulo gi ne onge kinde gi te? Tulo gi biro e sama ji odonjo Nairobi kendo iwacho ni mondo ji orom kamoro e chuny boma ma Nairobi. Ng'amo kelo tulo mae gima jo bathe kocha otamore wacho. Gin giwacho kaka gidwaro maendeleo nikech onge gima ber manyalo wuok. Gima wiye wilgo ni seche moko wan kata mana country
ma independent nikech ng'anyo nobetie. Kadi ne ji wach niya, onge gima ber mawuok kuma tulo nitie. Kenyatta gini de oko dhi motue, Orginga gini de oko, ji de oko timo gik manotimo go te, di koro pod wan koloni mar jo UK nyaka sani nikech gima ber ok wuog kuma tulo nitie. So, that is simple. Number 2, ka tulo wuok ma jomoko owito ngimagi e ng'anyo. Joyce, gima ok wabibedo ka mwago e mbaka, en gima katibu seyie ne jopiny ni mondo tim ka gitimo. Taeto askari biro kendo sirikal ni oro ji ni mondo dhi oneg jowa, to kosenego jowa to jomoko biro support kaka gino gima owinjore. Onge kata e doho ma Kenya ka kot mora mora. Katiba ma 2010 nogolo wach mar death sentence. Kakoro kote ma ok nyal miyo ng'ato death sentence, Joyce, ere kuma polis to yude chir mar nego ng'ato. Ka kote ma koterie moyudi ni in guilty as charged, to court chiko koyie ni mondo mi death sentence, inyalo mi life sentence. Ere kama polis alisa oko ka to yude thuolo mar nego ng'ato madh kuny madhielo. Mbaka no ok wago ni ng'anyo rach, wago mbaka polis moseketho chik, wago mbaka sirikal mosedhi rog, wago mbaka jok ma support nek mar jowa. Ok wago mbaka mar ni ang'o momiyo ji ng'anyo. Kapod wantiere twak, wang'eyo kata ni ogai mar obila, mano Inspector General mar obila, mano Jafet Koome. Nwaneno ka kweth mar Azimio la Umoja dira ka achiel kod Lange. Wanyalo chono odiochienge mathoth kata kapok wuok tich, mano ma juma ni nochopo, ne gikawo kwayo margi, gichwalo ne obila e pacho kae, kendo ging'iso obila ni wan kochakore juma manyien wabro bedo kwa ng'anyo chieng' wuok tich, kaachiel kod chieng' tich ang'wen juma ka juma. Mak mana ne ok ne giwacho ni ng'anyo ma kamano biro bedo ka dhi nyime kuom thuolo maromo nade. Kata kamano ne waneno ka ogai mar obila ochiwo siem ne jago mora mora mabiro bedo kacha kata mabiro wuok oko mar mondo mi odhi e ng'anyo. Beti paro nang'o momiyo ogai mar obila no dagi ng'anyo mar jo Azimio ni, to en ng'anyo ratiro katiba oyiene jo Kenya mar mondo mi ng'anyo. Erokamano Joyce kuom penjo no. To kapok aduoko penjo ni no, allow me to say ni mokwongo ngima manyo olal, ji ariyo ji adek manyo wito ngima gino, en wach ma tek ahinya, kendo en wach ma ok onego bed ni betie, ma kaka na winjo mbele kanyo kiwacho ni jo IPOA timo investigation no, to timre nade? Odhi adhiya mbele, and we hope ni wabiro winjo ni duoko makanyo owuok machalo nade. To gima be mondo wapenjre en achiel, kapok aduoki Joyce, ni adiera kawuono wawacho adier. Bise winje Okuyu motho nikech ng'anyo. Bise winje Mkamba motho nikech ng'anyo. Bise winje kata ja Coast mora mora ja Kisii kabinde mamoko gi kata Waluya motho nikech ng'anyo. Azimio wan Kenya kata king'iyo jotendgi, wan gi mama kacha mongirore Mokuyu. Dakwase nene kata mane ward ne kumo ae, mondo odhi oter cost of living kacha, odhi oter IBC kacha, odhi oter wach mar server kacha, mondo koro wane adier ni gini en gimomako Kenya te. En ang'o momiyo wayie ni mondo wan ti kodwa, to at the end of the day ng'ama hinyore en ng'a? Ka ji ng'anyo Nairobi ka ji te time biashara, masama duke olor to ji te hinyore, onge kabila ma hinyore malo machielo. King'iyo thuchewa mag Nyanza kwa mfano, iyudo ka ng'eny ohala makuro gin mekwa, gin mag jowa. Ka ng'ato otero catering ne government function, to yudhe ioro mondo dhiyo keth gigo. Gin gik ng'ama waketho, mana gik wawegi. Koro mano en penjo ma wan onego bed ni wapenjore. Awinjo ka jabura wado wacho ni kata independence nokel gi ng'anyo. Yes, but mano history. Sani we are in a digital world. One generation mopogre monego bed ni wang'iyo other inclusive ways ma wanyalo ketogo weche waratiro mok morwa mondo gibed other inclusive ways. Onego gibed kaka mage. Onego gibed kaka kakao kuom ranyisi sani ng'anyo masani ni. What are the ways? Mokwongo, Azimio wan Kenya nigi numbers maduong'
e parliament, National Assembly kachiel gi Senate. Mano e kumonego gidhire agenda kwa mfano kata mar cost of living, mondo legislation kantiere chike monego loki kata monego ng'ira tiro weche mag IEBC, keto commissioners ka be ena conversation monego gitimo ang'owa giter e udi machalo kaka parliament. Mano mana kuom ranyisi. Kawaduogo e weche ni koro demonstration kata ng'anyo en peaceful. Ng'amo chako violence ni. Dong mano e penjo mi penjo. Ng'amo chako violence ni. Kawang'iyo kata mana ng'anyo mano timore mano chakre tarik 20 cha. Okamano. Adiera mar Nyasaye mana kantie ng'amo kohera adier. Kawang'iyo matut ibro neno ka police adier no restrain mochopo mana kuma koro ji ochako ketho chik. Nikech nyaka wawach adier ni sama ntiere maandamano aina no ji teme i crowd no ok gin joma ni kodu ni gifuato gikugo, gin joma odonje iye kanyo mondo giyud opportunity mar ketho mwandu ji kata mar kwelo. Okamano kiandamana peacefully to gimi kuongi timo en ni idino yo, iketo kite modino yo. Mano sirikal ok bichung ni ng'i ni iandamana peacefully to mokwongo yo emitima ng'owa emise dino kama gi kite koro ji ok nyal dhi kocha, ji ok nyal duogo koni, movement timri nade iloro. To peaceful demonstration ok ng'is ni movement iloro, ng'iso ni in andamana e gik mamakigo to right mag joma chielo ma ok ni kodi e maandamano no to be kikwa timang'owa kikwa bedgo. To penjo machielo mabende apenji beti. Apenji ni ogai kweth mar Azimio no kao oro kwayo margi ne obila mar mondo mi obila ochiwne gi arita makare kinde mabende gidhie ng'anyo. Kata kamano ogai mar obila Jafet Koome no chiwo siem ni ng'ata kik dhie ng'anyo kalure ni ok negi yie kod ng'anyo makare. Ang'o momiyo mano ne timore to adiera e kinde ma jopiny ng'anyo obila onego beni nitiro ng'ala manyime mar chiwo ne jo Kenya duto arita maromo. Nitiere ratiro gi process moketi mar mondo mi permit mondo itimgo ng'anyo mari kumora mora midwa time. Okibi chiewa titimo ng'anyo. Nyaki tima ng'owa application mana kaka i-apply for tich. I-apply to ng'acha dhi ng'iyo wacho na okay ami tijni. Ng'at machielo nyalo ng'iyo to wacho ni gini kikwa time at this time. Wabed ka wang'eyo ni office machalo kaka mar Inspector General mano en office mar sirikal kendo gin gi instruments mar ng'iyo kata mana weche mag intelligence mondo gi use that to determine ni to gini wayie mondo dhi mbele, the benefits outweigh the risks, koso ka wayie mondo dhi mbele to again properties mag ji gi violence and all that will happen. No kamano to ka kori setimo application to oduok ni gini okobedo approved. Mangiso ni koro kidhi mbele in the first place ikeuka ng'owa ikeuka chik. Mano e duoko mano. Joyce ng'ene ni ng'ada ne okatieko. Gima nadhi wacho en ni kawasechopo kamosenege dhano. Discussion nok chak duogi about gimomiyo ji ng'anyo nikech ng'anyo oyie katiba full stop. Kata kori wach mana no rach ni kata ober ni katibo yie jok mano kete katiba nong'e ni it is required. Mano full stop, gino kwachak wa discuss. Koneg ng'ate ng'anyo to asewacho ni kata court of law ema yudi guilty to koyie ne negi beti. Ere gimomiyo linga ka court mar majajes obede pinye mo onge katib ging'iyo katiba te to giyudo koko yiene nego ng'ato court ok oyiene gi ng'ado ni buch tho sani e Kenya ka police to ng'amo miyo authority mar nego ng'ato koyudo ka ng'ato ketho gir ng'ato to gima katibo yie be ok katiba ondike National Police Service Act Schedule 6 ni police nyalo tiyo gi ngufu moro matin mondo ka ngimane ni e danger to disarm ng'at maketo ngimane e danger, kata ka ngima ng'at machielo ni e danger to disarm ng'at madwa keto ngima ng'ama machielo ne e danger. Nyiso ni pogruok nitie beti between police modhi kiganjo for 9 months to gi thug mane barabara ka. Police modhi kiganjo for 9 months opuonj ni kidisarm ng'ato kamesha kodedi oting'o pala dwa chuowi tigo bade to palano lwar piny tikawe itere hospital to kose los bade no titere court tichaje titere jela to serve maisha ne e jela kuno. Onge gima wacho ni police ogo ng'ut ng'ato mondo tho
onge kata kot ok yie, omiyo kabi yie ne beti no wuond nyikwa Ramogi e TV ni it is reasonable ni ne gikelo koko so police no nengo neggi. Koro imanyo kipenjo wa ni ere Mkamba mosenegi, ere Okuyu mosenegi, ng'amo wacho no nengo negi ji in the first place. Un sirikandu ni en mar nego ji. Ng'amo wacho no nengo negi ji in the first place ka chike moko yie no neg ng'ato. Number 2, iwacho nwa ni oko nengo bed ni ne wadhi gomo nitiere other alternative means kaka sirikal ma parliament. Number 1, oko nengo ng'is jopiny sani ni nitiere official opposition. Katiba ma 2010 onge gimoro no official. Katimany katiba no sani ok ibi yudo the word official opposition anywhere. So ang'o momiyo nengo wabed ka wawuond jopiny ni tichgi en opposition. The whole parliament onengo check executive. Kata no yieri UDA, kata no yieri ODM. Onengo bed ni ung'iyo ni executive motelnegi gi president, gi ministers ge, gitiyo nang'o. Gima jogi temo perpetuate en duoko wachien mondo wadog e kinde mane parliament ne en an extension kata bad sirikal mamalo motelnegi gi president. Mae gima onengo bed ni wakwer. Sami winjo ko wacho no nengo wamanyo alternative wadhi wabed piny e parliament. Parliament ni ema jatendgi oseng'iewo te mo make sure ni en gi absolute majority makata korikel gino tibro wachnu niya the majority will have their say, their way, minority will have their say. Ang'o ma pok wanene parliament gi kagi bedo gi absolute, Jubilee dong ne nigi absolute majority. Sama no kel security laws mane richo, mamoko kuom gi court nodhi okwero kendo kawacho the same things mane jowa wache parliament. Ne gikalo gi thuon koso ne ok gikalo gi. Sani ka ne gidwa kalo gi to giseng'iewo jok ma giseng'iewo te nyaka e ODM giduoko kono ma gin gi majority. Ere ng'ama wiye diny minyalo wuondi ni dhi e parliament idhi wach gigo kuno nikech parliament un gi ji mang'eny. Ere ji mang'eny ma wan ge parliament. Gini nyaka koro wa practice kaka jopiny. Ng'ama ok dwar weya to ng'ama dwaro nyaka dhiye nikech gik moko nyaka lokre. Odede ka chaka ng'adi matin. Wach mar IBC commissioners bende en wach ma bende beti no muleyo makare. Yes. Ke wang'iyo kako nego be ni yiero jogo ma bende biro pongo lemo mag IBC commissioners. Adiera kwang'iyo jatend piny William Ruto noluwo yor chik mar constituting mano aput mabiro bedo ka ng'iyo jogo kata yiero jogo mabiro pongo lemo kaka commissioners mag IBC. To gino ka ntiere katiba ng'o miyo kweth mar Azimio pinge sani kende achiel kuom gigo magisiko ka ging'anyo wiye. Gima ok wa understand ma jopiny pok understand ni Ruto kata luwo katiba to seche mane gidhi ka gigolo representation mar Public Service Commission mar ji adek mag Public Service Commission ne giwe ng'at achiel to gikelo ji ariyo e Parliamentary Liaison Committee moting'o political parties. Kane jo Azimio wacho niya wakel ji ariyo owuoge Parliamentary Political Parties Liaison Committee mondo ng'at achiel owuoge wing no ng'at achiel owuoge wing ni ne gitamore. Ka gisetamore to giketo ng'at achiel mawuok e wing gi mar jo Kenya Kwanza ema koro represent political liaison committee. Kidhi e weche jolemo bishobe mawuotho gi William Ruto pile emioro ka ni mage jok madhi yiero nu IBC. Kidhi e Parliamentary Service Commission mano ni e buonga William Ruto Service Commission onge gimoro ni chikolu kane chikolu to sama ne gitimo amendment e parliament jajuis ne giyie ni kare kwagolo representation mar Public Service Commission ji adek cha mwaduoko gi odong' ng'at achiel kono to ji ariyo gi wakele parliament e Political Parties Liaison Committee to kare achiel owuoge wing mar Azimio to achiel owuoge wing ne gidagi giketo achiel no gigole wing. Idwa wacho na ni mano en gima free and fair wadhi end up gi committee mar IBC ma William Beti Adera bende Beti Adera iwinjo kaka Meshako Dede oloso kanya inya kotudore koda constituting kata yiero jogo ma bende biro bedo ka yiero jogo mag biro bedo commissioners mag IBC inya motelo ne yiero mar 2027 bende nadiera. Mokwongo yiena mondo ler wach moro ka nikech wabiro ka mondo wamed twak gi jowa kendo wamed puonjore. Jabura wadwa wacho ni parliament useless nikech koro parliament osenyiew gi ker maduong' mar Kenya.
Jabura wadwa temo insinuate ni mangiso ni ji manie National Assembly ka, wabunge ka, gi senators ka te, mano yer gi jopinje gi kumora mora magi ae to represent them. Koro onge tich magi dhi timo nikech koro parliament ni useless, nikech parliament ni osenyiew, parliament ni argument dhi mana on one side. To mondo obed e TV ma national kaka Ramogi TV, to wacho ni jogi osenyiew without substantiating evidence to gimotemo wacho no, anta paron mano okemo miyo wantika. Parliament udi ariyo ka gin constitutional to ot ka ot nigi tije. Ko wacho ni ker mar Ruto osenyiew wabunge te, koponi claim neno en adier, ang'o momono side cha benyiew ji? Nikech ma to siasa. Okamano, en siasa, ji ng'iyo kaka koro piny dwa ringo nyaka koro ji ochope yiero manyien. Mar ariyo, wach mar official opposition, yes, okondike e katiba, to kara ng'o momiyo ker mar jatelo mar Azimio One Kenya makoro chung kocha pingo serikal. Ipingo serikal nikech ang'o? Serikal mar William Ruto be nowacho ni gidwaro serikal opposition motegno matima ng'owa macheko kaka gitiyo. E wach mar IEBC yawa siemna uru kuma ker Ruto okofuato sheria moketi kendo sheria ma ng'ata nyalo somo to neno kaka tiyo. Jo IEBC wegi gibende gisetimo advertisement ni ng'ata mowinjo ni oromogo kendo omit criteria magiketo madwa bedo commissioner is free to apply. Mano is the process moketi gi chikwa mar Kenya. To mana parliament mowacho ni useless no e parliament manyalo dhi kacha ma change gimi neno wacho ni nikech moko are constitutional offices, mok bi change e ndara, ok bi change e demonstrations, ok bi change kitingo kidi ibayogo ng'ato. Now let me be clear. Mokwongo okawach ni issues momiyo ji ng'anyo gi ni gin nani issues. No, gin issues. Kendo onge ng'amonego wit ngimane e process mar ng'anyo. To na wacho mbele kacha ni iniwone mani wacho mapema ni IPOA osemako wachni kendo gitimo investigation gi kalure gi chik momigi. Koro anaparo ni danga wach mana ni jo IPOA timur investigation maler ma ng'ata moyud ka okotiyo gi chik maber momiyo ngima ng'ato olal, to bende mondo chik otima ng'owa ochomrego manatir. To kapod wantiere twak moko kuom gigo mabende IPOA nowacho ni biro bedo kanono. Kwachako kod wach mabende notimore odiochieng' manyoro, wach mabende wanyalo wacho ni en gino manyalo kelo gwenyruok e paro. Mabende ne waneno ka waluongo gi ni jokuoge, kalore ni en gino mabende notima broad daylight kata notimo odiochieng' alanga. Mago jogo mabende nodhi kwelo mano e dala mane e puodho mano mar jatend piny Kenya mar ang'wen, mano Uhuru Kenyatta, kachiel kod odhi ketho kambi mano mar gas mar Raila Amolo Odinga. Joma kamagi nwaneno kacha kwachako kod kacha mano mabende notimore puodho kacha. Puodho kanyo nwaneno ka rombe mopogore rombe mathoth ne ikwalo odiochieng' alanga, to onge kata polis kata chiel mabende nowuok kacha mar mondo mi ponono ogeng' jogo kik kweli. Wach makamae bende koro ng'ama inyalo se kaluore kod wache makamagi, nikech wanyalo wacho ni kuondego ponono ne onge jogo mane ng'anyo, jong'anyo ne onge kuma masira makamano kata maundu makamano notimore odede. Joyce, ikelo wach maber, but the most unfortunate thing ma akia kaka jo Kenya Kwanza defend en ni kipimo weche ariyogo, macha joka nowuok odhi e puoth ng'ato ma private mondo giketh gik moko kendo gikwal. Moko kuom gi noor modhi e kambi jakom mondo dhi obakidi kendo to gigo. Akia pok awinjo joluo mowar kawacho wachno nyaka nyo timre. Gima ok understand ni jong'anyo ma katibo yienegi, ma chiko yienegi e sheria ni mondo oyie ng'anyo, emioro polis mondo dhi ogo gi bunde, emioro polis mondo dhi ogo gi tear gas. To jokuo ma akia kuma inyalo jo Kenya Kwanza temo wacho ni jokuo kanyo kawe otiko mar kuo.
I don't know. Mokwongo iwacho nwa ka sani koro jo Kenya Kwanza temo nyisowa ni police emo nengo mewa authority mar ng'anyo kata otamwa e ng'anyo. Miriambo mapoka dwara nwang'o. Chik wacho niya, ng'anyo uyiene ng'ata ja Kenya moro as long as ni time peacefully kendo unarmed. Onge kama wach ni dhi kwayo rusa ir police. O wach ni idhi inform police ni wadhi ng'anyo miwa security. Police ok ema yieni ni ng'anyuru kata tamre uru ng'anyo. Momiyo sama ng'ato nyiso jo Kenya kawuono ni police ema ne miyo ji mano miriambo. To police achiel ni ka joma konyo dhi kwelo to gionge kuno. Ka jomoko dhi bakidi mondo keth gige jakom property ma private to gionge kuno. To jok ma katibo yienegi ni mondo ng'any to police ni kanyo kendo ba tiagas moko ba nyaka kidi. Itwa temo wachona ni joma ng'anyo ema richo, police ema ber. Idwa temo wachona ni sirikand ni timo gik moko kikatiba maonge kama gipogore gi katiba. Ka katibo yie ni ji ng'any to gitamre ng'anyo. To ka katibo dagi ni kik kwal gir ng'ato to sirikal ema organize joma dhi kwelo. Kendo ok wanyal wacho ni gini miriambo nikech un jofwambo. Nyocha un nyaka gi clips go. Un manyocha ubedo gi press conference gi Kimani Ichung'wa gini. Ka wacho ni macha majority leader e same parliament mabeti wacho ni parliament will do the right thing. Majority leader ochung' wacho ni wadwa keto jopiny mondo dhi okaw lobno, wadwa keto jopiny mondo dhi okaw gigo, to ka gik chieng'no to waneno ka gioro jopiny gadieri odhi kaw gik moko, ikwalo rombe, itong'o yien, jomoko segero nyaka kibanda kanyo. Tiwacho na ni jogi joma beyo omiyo wane mwaricho, wajok mapingo gik maricho magitimo gi mwaricho. Ok timre kamano Joyce. Ok tim kamano. Beti korka kori wach ma kamano wen wach manyaka sani wanyalo wacho ni en wach mamako chunya ahinya. Kalure na diera kata do bedni mano puothan kaka Joyce, kalure kod mwandu mopogore mano keth kacha, rombe mano kwali. En gino manyalo duoko ng'ato chien. Ahinya to sani manitiere pek mar ngima. Nyaka sani onge obila mora diera mano waneno kacha. To mana kaka Meshak bendo wacho ni motelo ne mano nitiere kinde mabende kata Moses Kure jatend migao mar ohale pacho kae nowacho ni kinde mabende ne gitemo mar ng'iyo kaka romo magazimio biro bedo, ng'anyo magazimio biro bedo. Gin bende ne giwacho ni gibiro keto yudhe kachie mabende biro bedo ka ng'iyo helni mopogore mar mondo mi gibed standby ahinya kuonde mazimio ng'anye. Ponono mano nyalo bedo gi tudruok mora e gima notimore nyoro mar ketho puodho mar Uhuru Kenyatta kachiel kod mano kar ohala mar Raila Amolo Odinga. Mokwongo na chako kawuono kawacho ni kumora mora manitiere chaos onge gima ber manyalo wuoke. Kata mana kiidho bas kata matatu nitie abiria maratiro machula fare gi to dhi kuma dhiye te ye ka be nitie mana pickpocket mabe kiketo bag ni ma ok irito maber to dhi okamano. Emomiyo nyoro ne waneno ka nitiere jong'anyo to kendo ne nitie in my view jokuoe mabe na wuoro kabisa Joyce kaneno ka rombo ikete Prado ikete V8 Prado golegi mag jobana. I don't know. To ni wacho maber ka ni jo IPOA osemako wachni to an be dang' amed mana siro ni kaka gitemo timo uchunguzi mag ngima manolal nyoro to ging'iya generally nyaka ma wawacho ni to ang'o momiyo mwandu moko iketho to onge ng'ama timre nade ng'ama donje mondo otem protect. But here is what I will say. Joyce, mwandu ng'ato en mwandu ng'ato. Obed mana bag ni miting'o matin no mano mwandu ni. To you en ngimani. Plot mar ng'ato en mana plot mar ng'ato. Luya mosechwero mondo yud plot no kato yaw biashache en mana luche mong'eyo to luya en luya. Onge luya moro mapek malo moro. Onge luya moro mo important malo luya moro nikech luya gi te gin luya mar dhano. Kata mana Kibira gi Kawangware kanyo wanene runinga mekugi. Waneno ka adier koro yudhe manie ng'anyo koro kwelo, which is true. Joma wuotha dhia e shughuli gi bago sedhi, simo sedhi. Kaka simbni litni e kaka rombo chabe litne mana wuongo. Emomiyo an kaka Betty, kaka ng'ama miyo, kaka ja Kenya,
awacho niya, maandamano onego wakomesha. Maandamano onge tiende, to gik momiyo waandamana to onego wamany thuolo miwacho gigo ma okochuno ni wadhi e ndara wabakite mondo wami opportunity to jokuoye miwacho go mondo be okikre e iye kanyo nikech koro police ang'i koni koso ng'i koni, lakini any wrong doing motimore, ngima motho, property mokethi, mago duto to nego bedni bedo chunguzwad mondo jo Kenya ong'e ratiro mar wechego. Kata kamano penjo maduong' kanyo mak mana paro nigi kanyo penjo maduong' kanyo ni ang'o momiyo obila ok nochopo kata kacha mar geng'o jokuoge go kik dhi mbele kod kuo makamano. Neno mak na mana paro gi kanyo matin gi e thuolo ni yeno mar mondo mi wakaw yoyo marwa mokwongo e twak marwa e chendo mar mbako romo nyaka Ramogi Jwang kapodi medo chwalonwa ote penjo moramora ma intiere godo e kuonde waduto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba mar 3-600. Tok yweyo kata tok modho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ang'o madhi lokre kiwicho na rangi tapki? Inisemiyo ngimana koro onge rangi kata matin. Kaka ni maya diti. Awuono bihadhi bedo kodwe nyasi mar rangi ni gichunye te. Rita mondine. Bihan bosudo butangi chamoro tembre sotina. To anabo wicho ne rangi. Kapkini okdang bedo jaloch kata matin. To bihan bed kinge ni rangi gi gin mag mor. Onego in iye gi chunye ahinya to lit sema in go bro rumo. Machiegni kendo nyaka Ramogi Jwang e twak maro e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kama watwaka e wi ng'anyo mago ng'anyo makweth mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance podi medo bago e kor gwenge mopogore opogore pacho kae jumani ne waneno ng'anyo mokwongo odiochieng' manyoro chieng' tich ang'wen bende ponono ng'anyo moro biro bedo e pacho kae ng'anyo makamagi e kinde mabende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bago e pacho ka bendo biro konyo jo Kenya e duoko piny nengo mar ngima to ng'anyo makamago ere kaka ponono kelo rochruok mopogore opogore ne jo Kenya. Nyaka Ramogi Jwang kaponi e kitudori kodwa okinyi makawuono antiere twak kod Betty Adera ma en jasiasa kaachiel kod Mesha Kodede janon weche mag siasa wabedo godo kae kod twak mong'etha pok ilewa ahinya kalore ni podi wantiere chuny mbaka to kaka pile mbaka makamae wachwalo nyake kor gweng' mar mondo mi wawinjane ni jopiny to wachang'o ahinya ahinya kotudore kod thuon wach mabende watwake gie thuolo ni adwa ni wadhi achiel kachiel nyake kaunti ma Homa Bay watudre kod jafombo marwa mayudore Homa Bay kono mano Ali Abicha kiwinja makare ka intiere kaunti ma Homa Bay ichiew nade okinyi makawuono e kaunti ma Homa Bay kono to oganda ma jo Homa Bay wacho nang'o kotudore kod ng'anyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance Abich.
Erokamano ahinya Joyce Awinja achiel kachiel ka in studio marwa bure Nairobi kanyo manake wachono wabiro achiel kachiel ka wawuok e chuny boma ma Homa Bay kaendi kendo kaka inyalo neno Joyce achiel kachiel wan e achiel kuma peni mane ng'anyo peke mokalo odiochieng' manyoro ng'anyo mabende riwruok mar Azimio la Umoja dhigo nyime pacho kaendi e sundo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo duoki nengo mangima sani koro pek mokalo e pacho kaendi kendo kaka inyalo neno ndara ma wantie ni en achiel kuom kuondego eko mane jong'anyo mane owuok oko mar bao ng'anyo mar odiochieng' manyoro ne odino kaachiel kod kite mar kaka achiel kuom chenro mane gidhigo nyime e bao ng'anyo margi. Bende Joyce odiochieng' manyoro chenro mag ohala kaachiel kod yore mag wuoth e boma ma Homa Bay kaendi ne orochore e kinde ma obila kaachiel kod jong'anyo ne rakore sama kone jong'anyo johera mag Azimio la Umoja e kaunti ma Homa Bay kaendi dhi nyime kod ng'anyo margi. En ng'anyo mane mag ohala kaachiel kod yore mag wuoth kendo sani endi anyalo wacho ni chenro mag ohala kaachiel kod yore mag wuoth Joyce Nyako Ramogi Ajwang' wagoyo mos ahinya kuom ng'ikruok e yor tudruok ma bende wabedo godo kanyo koda jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich. Kata kamano pod wabiro manye mar mondo mi olernwa kaka weche chalo e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Wanyalo wacho ni odiochieng' achiel kende tok ng'anyo mar ariyo ma bende kwetha mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bago e pacho kae. Pod waloso weche mag tudruok makare kod Ali Abich. Pod antiere twak kae kod Betty Adera kaachiel kod Meshak Odede. Joneno magwa bende neno ka chwalo ote mathoth ahinya. Ote ma bende wabiro bedo kwa somo achiel kachiel e kinde ma bende wadhi mbele kod twak mara. Kapok ne wadhi e yweyo penjo ma bende na wacho na atiko ka penjo ni ang'o momiyo obila no kochopo kacha. Wang'eyo ni adiera Uhuru Kenyatta kaka jatend piny Kenya mar ang'wen adier nosedhi e rutaya tam mare ariyo e apisi noserumo ayanga kendo sani en jatend piny modhi e yweyo. Wang'eyo ni mwandu ge duto onego bed ni ichiwo ne arita makare kata en owuon onego bed ni ichiwo ne arita makare. Ang'o momiyo obila no kochopo kacha e wang' sa kalure ni kinde ma bende nosefweny ni nitiere jokuoge mochopo kacha mar mondo mi ogeng' ne jokuoge go kik kwal rombe mathoth kendo ne waneno ni tok kwelo makamano to tia kanyo mach. Nitiere ng'ikruok kanye Meshak inya kutudore kod sekta mar obila e pacho ka. Joyce kidwa ng'e ni wan gi wuondruok mang'eny sirikal ni ok sirikal monengo ji entertain kata matin. En gik manyotimore nyoro. Kata kopo ni nitie ng'at manyocha doubt ni maybe ok onego bed ni wadhi e barabara mondo wachwal wach mar ng'anyo mar Raila Odinga oluongo jopiny ni mondo dhieni. Gik mineno katimore nyisi ni you are wrong, onego dhi e barabara kendo ng'anyo onego timre. Omiyo oganda ma pod doubt ni sirikal ni nitie gi kama tero gi onge kuma sirikal ni tere ji nikech macha gi manyo losi gi sirikal hie Joyce. Sirikal emanyo awinjo kipenjo Betty kendo gloss around it ma en gima ikaw gik moko te idwoke iye ok dwa wach maler ni macha nyo kuo manyo los gi sirikal nikech waneno Rigathi, waneno Kimani Ichung'wa, waneno Dennis Itumbi gi niko keto nyake Twitter handles mag gima dhi timore, waneno Moses Kuria gi ni kaloso kaka dhi tim gik machalo kamaka. Pok aneno ka Betty gi ni team margi odhi o address press conference Boulevard about kuo mar wang' teko molos gi sirikal. Lakini kade Kisumo to kawuono de pinyo koru kapok gidhi press conference kagi wacho kaka investors koro ok bibiro Kisumo onge kaka wabiro yudo maendeleo. Koro ang'o momiyo nye watimo kuo malich kama cha Ruiru kwani ok udwa ni Ruiru investors of the year ok udwa ni investors of the Mombasa Road kama Spectre International nitie. Kadi ne Migori di koro gise address press conference auchiel by nyoro nyaka kawuono. Ok waneno ka giwuoye kendo ok gidwa wuoye. Gimiwacho nwa en ma kaka Raila Odinga rach ok onego wadhi e barabara and all that. Gima nyotimore en thagari manyo los gi sirikal. To Joyce wadwa nyiso jopiny e yo maler. Sirikal ma wan go ni ema koro samoro inyalo wach ni cheko the team magiluongo no opposition. Nikech team magiluongo no opposition kodhi ochoko jopiny e rally. To sirikal be dhi choko rally bangi no to luongo ni lemo. Ka team mar giluongo no opposition motelne gi Migosi Raila Odinga odhi wuoyo gi jopiny ni wuoguru wang'any
to gimbe gidhi giloso ng'anyo, sirikal be dhi loso ng'anyo bang'e no, ma sirikal madhi gi ji kanye kata ka kuri dwa rite ni mondo okelni maendeleo. Nyocha giwachonwa ni sirikal ni en sirikand maendeleo Joyce. Nya penjo jomoko kuomwa, sirikal nyo limowa Mwalo Migori, aja Migori. Sirikal nyo miyowa maendeleo mane ma ok ni e right marwa kaka jo Kenya machulo tax. Ma wawacho ni to no deserve our begging. En kane ok wabeg to nok wanya yudo. Ni okia ne walonchi yo moa Nyarach kadhi Asumbi. Joma luwo yo moa Nyarach kadhi Asumbi be jo Kenya? Yes. Joma luwo yo moa Nyarach kadhi Asumbi be chulo tax? Yes. Tang'o momiyo gin komigi tiwacho ni nyaka wabeg mana sirikal nyaka ne wasagi asaya eka ne kelnwa maendeleo. Mae gima ne watamore, mae gima nomiyo wakelo katiba ma 2010. Ni ja Kenya ka ja Kenya nigi ratiro mar gik moko. To jowa duoko wachien kawachonwa niya, sirikal nyaka wasa asaya kor ka mondo timnwa gik moko ma giluongo ni maendeleo. Gima nyo timore nyoro nyiso niya, Joyce, sirikal nyo yawo gate maduong' mar anaki. Nyiso ni kiyudo gir jo Kenya kwanza moro man buti minyalo ketho, to ibe karo nengi ketha nikech mane gima jatend sirikal gi jolupne te organize ni kiyudo gir jokocha minyalo kethi tiketho. Sirikal ema nyo nyisowa. Onge gima nyocha Azimio Raila Odinga setelo ne demonstration nyaka nene. Onge chieng' ma Raila Odinga kata ndalo manokego Uhuru Kenyatta mogik, chieng' mane Raila Odinga oro protesters ni dhi uru e mwandu joka Kenyatta udho kethi. Ok ni Raila kia kuma mwandu joka Kenyatta nitie. Raila onge ni Weston ni kato en mar William Ruto. Poko golo ji Kibra kata i Nairobi ka ni mondo dhi Obakidi Weston. To gima nyo waneno nyoro kigolo jomoko itero gi Land Cruiser mondo dhi Obakidi e kambi Raila ma private, tigolo jomoko dhi okwal diek gi rombe e samba mar Uhuru Kenyatta Ruiru kacha. En gima ok wabiyie kendo ka gate ne magiyawo to waburo luongo jopiny bende mondo dhi adhiya omany mwandu maginyalo yudo machiegni mar jo Kenya kwanza kama chiegni maginyalo chopo. Beti ang'e ni igomba inya mar duoko mesha kodede kalore kod gigo duto ma bende wacho. Bende wacho kanyo ni sirikal nyaka sa, kata kamano kapok ing'isowa ka bende nadiera ni sirikal nyaka sa kapok otero pono kata dongruok e gwenge mopogore opogore. Wadhi anir Ali Abich kende ng'isa ni waseloso weche mag tudruok agisani. Ali Abich kinyalo winja gisani ka intiere county ma Homa Bay, idhi mbele kod leronwa chal mar weche county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono, odiochieng' achiel kende tok ng'anyo ma bende ne nitiere kuro odiochieng' manyoro. Abich. Erokamano Joyce, mana kaka nawacho kapok ne wabedo kod pek ma tudruok en ni yore mag ohala kaachiel kod chenro mag wuoth kawuono osedok e wang'e kaunti ma Homa Bay kani kaka inyalo neno, kendo chenro mag ohala dhi nyime kata doko ni jopiny mawuothe genga piny mopogore opogore pod winjo pek mar tiagas mane obila mane keyo jong'anyo tiyo godo, kendo en rakruok mane obedo maloyo seche 5 kane obila makedo kod weche mag tulo kod ang'enge ne oketo jopiny tesre mane owuok oko ka romgi mar bao ng'anyo mane oluongi kod riwruok mar Azimio e pacho kaendi. Achiel kachiel an koa moko kuom jopiny ma dwa loso godo kalore kod pek mane samoro ng'anyo no kelo, to ka bende gineno ka ng'anyo masani koro riwruok mar Azimio dhigo nyime bende biro nyulo lemo moro amora kata biro konyo e neno ni ngima masani koro jo Kenya ywago ni tek e pacho kaendi biro dok chien kalore kod ng'anyo masani koro riwruok mar Azimio dhigo nyime. Machiegni bocha gwinyi gitingiswa ni naneno ka ng'anyo ne pek Homa Bay kaendi bono kaka achiel kaka un johera mag Azimio neno ka ng'anyo masani dhi nyime biro konyo e dwoko piny nengo mano gima masani koro ywak ni pacho kaendi machiegni. An gi nyinga iluonga ni Polycarp Otieno, ajadak e boma mar Homa Bay County. Ginyoro ne wawuok oko in large number mondo ne wa exercise our democratic right ma katiba omiyowa. Kata kamano ne wabedo gi ng'ukni gi lweny e kindwa gi polis, nikech polis notiyo gi teko mang'eny ahinya e keyo jogo mane timo ng'anyo. Wadwa wacho ni ng'anyo en ratichwa, kendo ondike katiba maler ni wan gi freedom to demonstrate, to picket, to present our petition to the authority. Wadwa wacho ne inspector of police wa condemn gima nyitimo kapar ni ok ing'eyo chik, nikech onge ng'ato minyalo maki titweyo maisha without trial like you mentioned. Another thing manotimore ni nyalo wacho ni onge ng'anyo ni e katiba. Ok wang'anyo ni wakia gimomiyo wang'anyo, to wang'anyo nikech high cost of living masani omako ja Kenya te, uchumi oidho kabisa. Wabiro ng'anyo kendo waikore ne ng'anyo. Ogai marwa Raila Amolo Odinga kosewacho ni wang'anyo, wabiro wuok oko kendo wabiro ng'anyo, and we are very much ready for Thursday. And another thing wadwa condemn wach mano timore ne journalist boma mar Nairobi mano obedo attacked.
macha gima rach kabisa nikech jo media e jok mamenyonwa gik maricho matimore to ka gibedo attack nikech sani kora ok ang'eyo ni government are cowards. Why do you have to send hooligans mondo go jo media mondo kik tang ne jo piny gik matimore? We condemn that at a higher note. Mano achiel kuom paro ma jodak ma be kan de kapok watieko biro chago nyingi tingiswa ni ng'anyo manyoro bende ka ng'anyo masani koro Azimio dhigo nyime biro konyo e dwoko nengo masani ko tek pacho kae to pachien ng'awo kalore kod rakruok mano bedo kindu bila gi jopiny sama na gidhi kod ng'anyo e boma ma be kandi. Erokamano iluonga no Chieng' Ongoro. Ng'anyo motimore Homa Bay ne en ng'anyo manoluongi Azimio Raila Amolo Odinga. Sekta wa kaka mar boda boda ne ok odhi maber because sama ng'anyo to nyaka walus alano ni ngongo kata duoko mang'eny ma wan go ma wabiro dwaro ni mondo wabiro ng'anyo pile ka pile kendo wabiro ng'anyo pile ka pile kwa nyaka wadwar ratichwa kaka jo Kenya to kendo wakwayo ni saa mar ng'anyo thuolo wawuogro ka saa mar ng'anyo ema wawuok e saa marach owinjo wawuog saa 12 okinyi to watiek saa 12 odhiambo. Omiyo polise norakore kodwa e yo mok ber ahinya, noketho arita kwe mataon ka to kendo ne waamua kaka jopiny mondo wang'any kech wadwaro ratichwa. Bende no ka ng'anyo ma Azimio dhigo nyime ka biro konyo e dwoko nengo masani ko jo Kenya yuago ni malo mag gik moko mitiyo gi mapile ka pile udi. Nikech sirikand ni ok winj wach, onyalo winje mana e yor ng'anyo. Koro ka wang'anyo eka ochumi nyalo dok chien. Nyaka wang'any ne sirikand ni nikech ok owinj wach. Mogo ni malo gimoro amoro dhi mbele to kiwuore to kowinji koro nyaka wang'any ka ng'anyo nyalo miyo wachiemo to wabiro ng'anyo. Erokamano ahinya pod an ka kod jopiny kaendi biro chago gi nyingi tingiswa ni achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi be neno ka ng'anyo ma Azimio dhigo nyime kaendi biro nyuolo olemo to ne waneno ka rakruok mapek nobedo kind obila kod jopiny. Neno ka be obila notiyo kod teko makare kata notiyo kaluwore kod chike keyo jong'anyo masani kono ba ng'anyo Homa Bay ka odiochieng' manyoro. Yes, gi nyinga iluonga Eriko Nyango kata owadgi Thapki. Ng'anyo manyoro ne nie wang'e ka ng'iye nikech nyo olandnwa ni bimakwa kendo iterowa e jela Maisa to nwawuok oko mar neno gik mane kome wacho. Gimwa medo wacho mondo sirikal ong'e ni japiny ema nigi teko mar rito pinygi. Piny dhi marach gimoro amoro kethore kawuono. An owuon salarina mapile achamo Sh300 to budget magoe oda en Sh1000 gi wiye odiochieng'. Manyiso ni pesa modongi chal ni abiro bedo jakuo mondo mi ayudgi. Ochumi dhi marach. Nwaneno kit ng'anyo kaka nodhi ne en ng'anyo makata jo media ne ok nyal yudo thuolo nikech iyudo ka nitiere jok moko eiwa bende ma dwaro mana ni jo media go mondo giketh ratich jo media mondo mi kik gi mak gik matimore. En adieri ni japiny inyore be ema nomiyo wawuok oko nye en jopiny versus polise nikech naneno ka jo polise ne gimiyo od mar to jopiny ne gimiyo od mar eit. After all od mar eit ema naneno ka nowin. Gima chaka wacho ni jowa mabire ng'anyo king'e ni ngoro we biro riwori gi jowadu ma ywago piny. Ne wayudo pek ka samoro jomoko bayo kite to ka koro polise biro to gin giringo giweyo maji adek. Wadwaro heroes nikech this is the time for change e Kenya ka. Omiyo wamor gi Azimio Kenya lose pile pile chakre saa 1 okinyi nyaka saa 12 odhiambo. Wayiego nikech kata nanindo kech to poda strong. Nyasaye mad gweth. Kapok aduoki achiel kachiel studio ge pacha achiel kuom japiny kaendi biro chago nyingi tingiswa mapiyo piyo ni to ng'anyo masani Azimio dhigo nyime bende no biro konyo dwoko ngima sani kodhi nyime ni iwago ni peke pacho kaendi machiegni. Mokwongo an iluonga ni Chaplain Owuor Homa Bay Town. Adwa na nyisu kaka jo Homa Bay County kata kaka jo Kenya mte ni nyaka wabed gi lokruok e Kenya mangima. Kaka ni neno wachake nyoro no ena kamano makendo wakwayo ni kogik juma manyien to watime daily, watimo odiochieng' kodiochieng' to wadwani wachake kogwen seche ka nochakore modeko ma piny yudo ma Kenya yudo suru mang'eny mane giyudogo odhi kayiem. Adwa na nyisu ni koa kawuono tiagas mane okelo Homa Bay maka ne tin wadwa no mede moingo kacha nikech wambe ne wan gi mago mane waikore godo. Adwa na nyisu ni sirikal next Thursday mwadhieni kel moingo kanyo to wang'ni to kwarenge wanyonore nikech gik mane utimogo kawuono wambe wadwa time tijing tich ang'wen. Ikre uru matut moingo kaka nuikoru nyoro. Dhomuru nyaka Masindo. Atieko.
Joyce mano mana paro ma jodak e kaunti mo be kane godo chochutho bang' ng'anyo mapek manotimore e boma ma Homa Bay kaendi ka winjo ka giwacho ni giikore kendo ng'anyo ma bende Azimio osechano tich ang'wen juma niendi. Winjo ka thoth jomoloso wacho ni giikore ka doko ni samoro kelo pek to giwacho ni pod gibiro dhi nyime kod bao ng'anyo ma kamano ka giwacho ni mano e yo kende mabiro konyogi e neno ni ngima wasani koro pek pacho kaendi odhi makare. Pod wabiro medo wuotho e boma ma Homa Bay kaendi mondo wang'e ni to ere pek mane ng'anyo ma kama okelo ne jogo eko manie sekta mar ohala kaachiel kod joma nie sekta mar wuoth ma bende ne chenro mage mapile ne rochore mokalo kinde ma ng'anyo mapek ne dhi nyime e boma ma Homa Bay kaendi. Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich ka intiere kaunti ma Homa Bay kono. Wawinjo yo makare kaka jopiny e kaunti ma Homa Bay otwak otudore kod weche mag ng'anyo ka bende wang'eyo ni nyaka sani mana kaka iseng'isowa chenro mag ohala wanyalo wacho ni kawuono e kaunti ma Homa Bay odok e wang'e. Gino ma bende opogore kod odiochieng' manyoro. Inyalo mana medo dhi nyime kod luonwa weche mamoko ma bende luonwa machiegni e kaunti ma Homa Bay kono. Ali Abich. Erokamano ahinya gi sani Ali Abich. Nyakora Ramogi Juang podi wantiere twak okinyi ma kawuono kod Betty Adera kaachiel kod Mesha Kodede kama bende watwak kotudore kod ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Betty, kapok ne wadhir Ali Abich ka intiere kaunti ma Homa Bay, winjo kaka Odede noloso ka bende penjo ma bende apenji ni bende nadira ni sirikal masani ni nyaka saa asaya mar mondo mi ponono ter dongruok e gwenge mopogore opogore pacho kae. Penjo machielo bende ne en kanyo ni ang'o momiyo polis ne onge kata nokochopo e kinde ma bende ni yako mwandu mar jatend piny Kenya mar ang'wen manosedhi rutaya Uhuru Kenyatta kaachiel kod ketho kambi mar Raila Odinga. Mana kaka nasewacho mbele kanyo Joyce en ni ketho mwandu ng'ato, kwalo gir ng'ato, mono ng'ato timo tije mago duto gin richo kendo gin crimes kaluwore gi chike ma wantiere go e Kenya ka. Momiyo koro mana kaka ne wasewacho cha jo IPOA kata ng'ama nyalo timo investigation o tim ma ng'ata manoyud ka no bayo kidi kata moketho kata mana nyanj mama mboga mondo kel e mbele chik. Gima temo wacho en ni mwandu kokethi to lit ne wuon go mana kaka lit ne jite. Onge gimoro ni mwandu joka Uhuru koro dwa bedo malit malo mwandu mama mboga mokethi. Mwandu mora mokethi onego bedni iketa ng'owa e sheria mondo ng'ata moketho gi otima ng'owa orom gi chik ma wan go e Kenya. Gimoro kendo madwa medo wacho en ni ya katiba wa omiyo wa thuolo kaka jo Kenya mondo watim ng'anyo mamuol, peaceful demonstration. To gimora miluongo ni right kata haki be nigi responsibility that go with it. Onge right makatibo miya ni right ni koro inyala go koko nikech koro chiko mi right mar koko to okipar ni ntiere ng'at more bathi kanyo ma koko nino to kendo infringe e right mare. Donge kamane kako dhi. Ka waneno kaka ng'anyo osedhi kata mana chakre mar tarik 20 cha. Okamano okinyi mang'ich ndara osedin gi kite to ma en highway matudo area ni gi area cha. Ng'isa kaka idwa kona kawuono ni mano en ng'anyo ma peaceful. Okamano adiera to wawacha. Mar ariyo kendo wawinjo kata from jo Homa Bay. Sama wang'anyo kamano to ng'iso ni income kata yuto madi yudo for that particular day odhi. Ng'ato wacho kanyo kaka owadwa moro wacho kanyo kaka budget ne mar ode pile en 1,000. To moyudo e tije mar go bodaboda en 300. To kata 300 no koro nyoko yude nikech koro kaluwore gi weche mag ng'anyo gi ringo koni gi polis kamano. Koro nego wapenjre niya, sama ng'idoke odi macha idhi romo gi jaodi gi nyithindi ok idhi romo gi crowd. Idhi yudo ka nyathini in minyuolo ema ng'i kanyo ka kech kayo. Emomiyo wabed wadoguru chien waparuru ni to issues ma wayuago gi kaka cost of living magiwacho kanyo maberno en yo mane ma beta ma inyalo tigo. E wach mar ni ati nyaka wasare ne ker ni eka mondo development obi. Joyce akia ni jabura wadwa ni odak e Kenya mane.
nitie gimomiyo statement moro ni siasa mbaya maisha mbaya ne nitie e Kenya ni kendo pod oringo an onyuola yude okamano to kamano is the reality and nature of our politics. Kawang'iyo kata mana chakre independence notimore nade ka luo land emane ji osome ma development ne nitie to sani wane makendo wachalo joma ywa goro. King'iyo kata mana health indicators to gi other socio-economic indicators akoni ni kikwano 47 counties ang ni yude ni county moro kanyo mar Nyanza ema timang'oa ema yware chien. King'iyo kata kaka ne devolution obiro sani e wachiko higni 15 okamano ka county wachalo joma koro wa govern rekendwa okamano again eteko kendo right momiwa gi katiba. King'iyo development indicators waduto wasomo wang'e gima mano en adier compare kata mana Migori sani Siaya Homa Bay Kisumu kata gitara kanithi ginika ibro penjri ni to donge governors gite counties gite yudo resources machal kaka joma moko yudo enang'o gi Nyanza momiyo wan pod wayware chien. Sani e siasa oserumo and that is another fact. Siasa oserumo, campaign noserumo. Warito 2027 mondo wane ni to odwa ringo nango kata naburu chung. Lakini gimatemo wacho en ni ya for the first time since independence, and this is a fact, wantie gi ker mar Kenya mowacho ni yawa ji teno kogone kura donge mano tadier to sani kaka koro sebete kom odwa bedo ker kata president mar Kenya te makaka tije kaka president en mondo ting ngima ji malo okobing'iyo ni odwa mana ting'o joma nogone kura joma kabila ni odwa no ting Kenya mangima to king'iyo adier joma nomiye kura moluongo ni ochunglo kato yieyo en mana Nyanza, which is okay. Kaka ng'ato go kura is the same democratic right that is okay. To se bogo bade piny owacho ni yawa an kata nokugona kura sani an raisu an rais mar Kenya te ere yo madang wabed go piny wang'ini to areas gite nyalo bedo developed nade. Nyoro 2 days ago promised development projects madhi almost 3 billion in constituencies aria deka ngwen okamano ok ni ji secho en ni koro jotendwa moseyier moseneno ler madwa timo tich mane jopiny omigini mondo giti kaka MPs, kaka senators, kaka MCAs, mondo gidhi ng'ini to donge wan be wachulo mana taxes kaka jotarakanithi, donge wachulo mana kaka jolango, donge wachulo mana to wasechulo higni gi te chakre independence to pod wadok chien. Emomiyo sani wang'ire uru wang' gi wang' mondo wang'isre adiera ni to kaka taxpayers wan be ang'o momiyo iwe wachien. To en ang'o mwanyalo timo mondo sirikal makoro osebete komno yie kode idagi kode gine magisebet matine ni koro bet but sirikal ema ponono nyalo yuayo dongruok mathoth. Politics is politics. Ker be ng'iyo mana ni to ere ng'amo yie tiyo kode osebayo net ne ji te e Kenya ong'iyo to ere ng'amo yie tiyo kode moyie rwake ode kaka dang' irwak wende odi donge an kirwaka to odi ema dhiye jirani koko rwaka ta omiang'o lakini development projects to kobiro Joyce oken gima konyo ati MP no en gima konyo oganda masani kendo oganda mabiro emomiyo an jothurwa ya wakati wachang'o for the sake of development wamakuru ker mosebete komni mondo wang'ini to wan be kaka jo Kenya wadongre adonga kaka areas mamoko dongre oken secho it is a fact oken secho mana kaka isewacho no oken secho odedi mang'eni wacha moro ili nyaka sani waseno ka ng'anyo makamagi biro bedo ka dhi nyime penjo manyalo bedo ka ringo ewi jo Kenya ng'anyo makamagi bende biro miyo ponono gigo ma Azimio osebedo ka wacho ni electoral injustices bende gibiro rumo nengo mar ngima bende obiro dok piny koso wabedo abeda kwa ng'anyo to onge gimoro amora. Joyce we koro wadonje substance Namba chiel beti otamore duoki gimomiyo polis ne okodhi e puoth Uhuru Kenyatta. In fact, otemo justify ni mondo mine dhi kambi Raila Odinga gi giro Uhuru Kenyatta gibe giwinje lit. Mane gimotemo justify.
ni gigo chalre kata mana mar mama mboga kata ngowa koro kanyo warende arenda katwa erokamano ayie kode nyiso ni watemo retaliate gibe giwinje lit mano watieko gi kanyo wabire substance mar ng'anyo wawacho ni wadwa ni mondo yaw server. The question monego the other side kodwa openjre ni to be server ni noyawe nikech giwacho ni ne wadhi through the normal Supreme Court process ma Supreme Court ong'ado wach bla bla bla. Kamo bete ni benong'eyo ni barua moro nondiki mosomne jopiny e mbele kamera e Supreme Court. Kasmat Matika wacho ni ok ginyal yawo server nikech it will infringe in their intellectual property rights. Mane kama wantie. Ka wanyalo haya kambi ni mondo otawa e yiero. Kae to sama wadwaro duoko manie agulu ma iluongo ni server gi dho ngere ni to gitamore yawo nwa mondo wane gima nie iye manyaka our highest court in the land order ni mondo yawe to gitamore yawe ni ng'ato dwa justify mano ni gino ne sawa tu. Joyce gima nyamera beti gi ni temo wacho gi grube en niya kaja kuose bedo ka kwalo dheri monyuol sasa ma dheri onyuol to biro ting'o dheno gi nyaroche te ni to koro in nyathi donga to kisebet maduong' to mondo mi koro ubed gi paro mopogore gi baba uwach ni baba ang'o momiyo ng'ani sasa ma dher onyuol kwase kwa dhiang' ma dhiang' onyuol to biro kawo dhiang' gi nyaroya gi chak ene modhi onyiedho to kwaluwo bang'e ni to koro oso lwete ei chak to okete lewa to wawacho niya mane a nature of politics mane ka the truth koro wodhi oso lwete ei kikombe to lamba sha lewa to wawacho ni wan mano romowa ne wago kura kochunglo mano to dak bila mane ma joluo dwa dago joluo mowar manyien gima timore en niya kokwal dheru sasa mukwa dhok ma dhiang' onyuol to kwal dhiang' every time ng'ani biro kwalo dhiang' to ringo go gi nyaroya kisebet ng'ama duong' mopong' tinyiso baba uniya nyaka koro wager dipo motegno ma wakwadhe ni kendo wang'ni ok chak kwal dherwa mane gima joluo mowaro nengo tim ema ng'iyo wang' kamera e TV anyisogi ok ilu bang' jokuo tidhi iketo lwedo achiel e chak tikete lewi tiwacho niya ni donge wan nwago kura kochunglo koro it is madhere koro mane kaka politics joluo mowar en joma nyisowa niya ni Raila Odinga rach omiyo wamanyuru alternative telo ma alternative nyiso niya babau osebedo ka kwayo to ka dhiang' onyuol to ikwalo koro babau no e jasiki sechego nikech ng'ama chielo okwalo dher babau monyuol mane gima joluo mowar temo wacho an wawacho niya kosekwal dhiang' taseyudo ka wuoyi mopong' tanyiso baba ni either wadwa strengthen diponi to kokamano tadwa chung' oko ka mawang'ni ka ng'ani obiro kwalo dhiang' to wadwa gore go tho gi kuo to koro gisani ng'anyo to abro luwo bang' jakuo to dhi luto lwete matin e chak to kete lewa tawacho niya mano mane momiyo koro nyaka wawuog oko kaka oganda luo ni ok chak kwal dherwa monyuol wang'ni walawo ma mwadwoki be ok wadhi kodu to midhi lutnu e lith lwete chak tikete lewa kata kamano nyaka Ramogi John pod wantiere twaka okinyi ma kawuono antiere kae kod Meshak Odede kaachiel kod Betty Adera watwak ewi ng'anyo ma Azimio la Umoja One Kenya Alliance podi medo bago e pacho ka yiena mar mondo mi wakaw yweyo mar ariyo e twak mar okinyi ma kawuono ka wadhi mbele tok yweyo marwa matin wabiro wadhi mbele kod twak alore ni nyaka sani wanyalo wacho ni twaka podi koka iye otwere kik idhi mabor. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tu e bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo
Tudri kod Stella Brenda Uchieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Oh, kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Suod machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wei. Gitera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Adengele. Wogi. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 mar otieno. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles, and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Nyako Ramogi ajongero kama na inyako medo bedo kodwa e twak maro e chenro mar mbako romo kinyi makawuono kama watwaka e wing'anyo magazimio la Umoja One Kenya Alliance mabende podi dhi mbele e pacho kae. Ng'anyo mabende nosewach ni biro bedo katimore chieng' wuok tich kaachiel kod chieng' tich ang'wen juma ka juma e pacho kae. No aneno odiochieng' manyoro ng'anyo makamano notimore, weche mopogore opogore nonyiedhore lela kata maund mopogore opogore bende ne waneno odiochieng' manyoro. Kata kamano moko kuomgi wakwedo e okang' mamalo. Gie thuolo ni kapok wadhi mbele kod twak maro e studio kae, adwani wadhi achiel kachiel nyake kaunti ma Mombasa. Watudre kod jafwambo marwa ma Mombasa mano George Aoko. George Aoko kiwinja e yo makare ka intiere kaunti ma Mombasa. Okinyi makawuoni chiu nade ka intiere kaunti ma Mombasa. To jo Mombasa wacho nang'o kotudore kod ng'anyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Aoko. Erokamano ahinya, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kaunti wagoyo mos ahinya kotudore kod ng'ikruok e yor tudruok mabende wabedo godo kanyo kod jafwambo maro e kaunti ma Mombasa George Aoko. Pod wabiro medo luwo ndache mar mondo mi olernwa ni kawuono to Mombasa ang'o matimore. Aoko, ang'e ni waseloso weche mag tudruok, inyalo mana dhi nyime Aoko. moko kuom jogo mano maki machiel kuom jotelo mano maki e ng'anyono en MCA ma alworano ma bang'e to ne oduogo e thuolo. Kata kamano chuny boma weche ne beyo, piny ne okwe, onge tulo moro amora manotimore. To antiere kaende gi moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa gae. Adwa mana ginyisa ni to gito ng'anyoni kaka gineno ka ng'anyoni odhi nade nyaka sani. Be en gino monego beni jiw lwedo kata en gino monego beni ikwedo nyaka sechegi. Suda machiegni kae chakna gi nyingi to
Nyakwara Mogajwang mano ber n'oganda mar jo Kenya. To ng'anyo mamuol ema kelo kwe. To naseng'iso oganda jo Ramogi kanyo cha wuoyo chien kacha. Ne ng'anyo manobedo 2017 kana wuoye Citizen na wacho achiel no Uhuru Kenyatta. Ni nyaka gibed gi Raila Odinga piny ka ji ng'anyo mondo gibed piny ji ariyo mondo giwuo mondo gine tatizo matimre e Kenya mondo oganda jo Kenya odage life man gi kwe. To adwa wacho nu wach moro achiel kama ni ng'anyo mamuol kelo kwe mamuol. To ng'anyo mwaneno ka incitement bedeni makoro ikwalo gik moko ni ok ober. An akwayo oganda jo Ramogi no kwadhi ng'anyo. Wang'anyuru gi kwe, wang'anyuru gi rieko, kendo wang'anyuru kwa ng'eyo ni ng'anyo mwang'anyo nyalo kelonwa benefit e kind ogandawa. To Nyakwara Mogajwang wagoyo mos ahinya e ng'ikruok mabende wabedo godo kanyo e yor tudruok kod jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa, mano Joja Oko ka entiere kaunti ma Mombasa. Kata kamano pod wabiro medo tudre kode. Gi thuolo ni adwa ni wadhi e mane kar dak ma Kibra mane kaunti ma Nairobi kae. Mar mondo mi wawinja neni to ang'o matimore Kibra odiochieng' ma kawuono mano tok ng'anyo mabende wang'eyo ni Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance menene ntiere e gwengo ma Kibra. Ne wawinjo ka nitiere mwandu mopogore opogore mabende nokethore Kibra kon. Watudore achiel kachiel ko jafwambo marwa Eriko Wenga. Eriko Wenga, kinyalo winja okinyi ma kawuono ichiw nade to chal mar weche ni nade Kibra kama intiere okinyi ma kawuono Wenga? Joyce, awinji maler ahinya mana kwacho an e kadak ma Kibra kuma antie sani en alwora ma Karanja kata alwora mar Fort Jesus. Kuma gie sani johala ka achiel kod jodak ma ka kwano lal maduong' mokalo kalore kod masira kata mach manyomuoch odiochieng' manyoro chakre godhiambo saa 1 saa 2 nyaka gimo saa 6 motieno ka bang' jomoko mapok oyangi nyaka sani ma bende wachre ok gin jodak ma ka nyo ochopo ka to gima nyo gitimo en mana ni gichomo alworani to gikwongo giwang'o kanisa kanisa ma PCA ai kod school machiegni mani i kanisa kanyo bende giwang'o ai giyako kata gikawo mwandu mani kanisa kanyo ka achiel kod ketho dirishe ka achiel kod timo gik moko machienglo mang'eny manyo gitimo odiochieng' manyoro. Bang'e to ne gichopo e apaya makoro wuok Makina ka dhi Olympic kanyo nitie joma ng'eny maloso ohala magi to nyogi teo mach magie sani gimatimore sani Joyce en ni moko kuom johala mane ochopo ka gokinyi gitemo reso kata kawo moko kuom mabade manyo wang' modong kata kod yiende moko mondo gires gichak chung' manyien kendo ka gigero kibanda magi mondo gine ka ginyadhi mbele kod ohala magi. Gima ng'eyo ni moko kuom jopiny bende kata achiel kata johala moko bende gitemo golo mwandu magi machiegni kod alworani. Kech gima nyako Joyce en ni kata ka ndoko nyoro odiochieng' manyoro nitie ng'anyo to odiochieng' ma kawuono bende ok anyal wacho ni samoro ober ahinya kech nitie ng'ur mathoth e chuny oganda ahinya to jogo maparo ni nyoti kodgi kata nyo ketho yo mak ber ahinya. Koro gima nyakoni en ni pod nitie ng'ur, lwasi pod ok okwe ahinya to pod wan ka pod watemo nono weche keche motelo kanyo yudo thuolo mar romo kod moko kuom jotelo mag kanisa ma bende ochopo ka mar ndone ni to kanisa no nyokethre yo machalo nadi to ng'e ni ma en achiel kuom okang' mag timo nonro kech kata jogo makedo ratiro mag oganda moko osechopo ka mar nono mondo gima duong' en ni mondo gitem geng'o ywaruok manya muoch e kinde kabinde moko modaki iye ka ma samoro iparo ni joma nyokelo tulo nyogeto mondo okel athu e kindgi. Koro pod wan ka to gima nyakoni ni nyaka nojonjo kago kinyi gimo saa 4:03 kama obila ne tin kaka kech moko kuom jodak maka kata jodak manyo oyudo hinyruok ka giwacho ni nyo gitemo luongo obila to obila nyo otemo yulo ne kochopo sani kora kaneno gari achiel mar obila kochopo ka mar biro samoro gibiro konyo timo nonro mar lal manyatimore e alworani. Oyudo thuolo ma wuoyo kod achiel kuom jotelo mag PCA mano Mikae kata Pastor Wairimu mano temo wacho ni nyaka sani ok ginyal yango nto
lal manyo giyudo odiochieng' manyoro tok kanisa kod mwandu mani iye wang' en wang' lal manyalo chopo nadi. Koro owacho ni bang'e ka oyudo thuolo samoro ka ginyago kwano mondo giyud ni en lal machalo nadi. Gima ng'eyo ni gie sani chenro mag ohala temo dok iwang'e i alwora ma kok makina nyaka Olympic, to kata kamano pod nitie luoro matin manyawacho ni pod nitie e chuny moko kuom jodak keche kaluwore kod ng'ur manawacho ni ng'ur moko pod nitie i alwora ni kaluwore kod gima nyotimre. Gima ng'eyo ni natemo yudo thuolo mar wuoyo kod jatend arita kwe ma kadak ma Kibra ka Andrew Mbogo, to wacho ni gibro temo timo nonro mak mana ni kata tani nanga ok giwuog maler ahinya kaluwore ni to joma chal nadi manyo biro mo otimo gima kama. Kecha gima osewinjo kuom jopiny en ni gichich ni joma nyalo tim gini ok gin oganda ma okaka kecha no yudo thuolo ma wuoyo jomoko wacho ni moko kuom gima nyo giyudo machiegni nyo olal kendo nyo gipenjo kata yo ka giwacho ni to giluwo kanye. Mano ranyisi maler ni samoro ok gin joma nyo okie ka Joyce. Koro pod wan ka oboyudo thuolo mar nono wechegi wuoyo kod piny owacho kaachiel kod jokanyo kaka mondo to adieri mar masira manyo biro mabende omako mana kanisa kaachiel kod skul mani e alwora achiel ma no obiro machalo nadi Joyce. Kamana inya Eriko Wenga ka intiere kar dak ma Kibra e county ma Homa Bay. Ka wanyalo wacho ni en gino malit ahinya kalore ne owanga kanisa makamano. Kata kamano weche makamaga ng'eyo ni jafambo marwa Eriko Wenga pod iluonwa machiegni kendo obro yudo kuku kaachiel kod tiend wacha e weche manyien mag odiochieng' ma kawuono ahinya to kochakore e weche manyien mag migago. Gie thuolo ni adwa ni kendo wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa wawinja ne to jo Mombasa wachang'o kotudore kod weche mag ng'anyo. Hauko kinyalo winja gisani nyalo mana dhi mbele kod twak kod jopiny e kaunti ma Mombasa kono kotudore kod weche mag ng'anyo aoko. Unaona wale wote ni siasa ya njaa. Hawezi. Erokamano mana kaka ewadhi nyime no en mani wane kaunti ma Mombasa to medo mana kao pach jodak kaluwore gi chenro mag ng'anyo masani dhi nyime e pacho ka. Chaka gi nyingi to insani to wach ng'anyo ni ini kawe nadi. Iluonga ne Cyrus Ogana, wantie Mombasa ka. Ng'anyo nitiere katiba. Onge ng'ama ok dwar ng'anyo nikech ng'anyo kiwacho ni en gima ok onego bed ni ji timo kaka winjo kaka Chagwa wuoyo, kaka leaders man godo Kenya ka wuoyo kagi go korgi kagi wacho ni onge ng'anyo. Gima nitiere katiba en gima obedo stipulated a constitution moko nego bed ni ng'ato wacho Kenya ka ni ng'anyo onge. Weuru jo Kenya ng'any kaka gidwaro. Gima otim Kenya ka marach ni ugolo polise dhi goyo jok mang'anyo ka onge kosa. Police ma Kenya onego ng'eni gimbe gin jo Kenya, onego ging'eni wambe wan jo Kenya. To gima waneno ka timore ma polise dino koni gi koni. Number 2, oken gima ber ni polise mang'eny kama ka dhi ne jo Kenya madwaro haki margi kar mondo mi gidhi kun machalo West Pokot, gidhi Baringo, gidhi kun malweny nitie gidhi gigore. To waneno ka sirikal kelo polise machal kamacha mabro go Raila. Hada wuoyo kuom baba wasedhaw Kenya ka. Wasethagore because of you Kenya ka. To wakuoi baba kama iketeno kaka tibo yie go. Waneno ka waneno ka jatend ogai mar Azimio la Umoja no jiwo joge kata johera mage mondo mi ka wuok to gi bag mana ng'anyo mamuol. To kwa ng'iyo ng'anyo gi ka jopiny wuok oko ok gin mamuol asach. Ipanyo ni ang'o miyo matimore? Ok en ng'anyo mamuol. Joge jomokiny. Kaka ne gino chakore an koponi ne nitiere security advisors mag Kenya. Ka nitiere security experts mag Kenya onego bed ni gi advice government mar Kenya ni magi umati mang'eny ok inyal control gi bunde gi tiega saki neno gitimo ibru kinyo jogi tinyalo kelo lweny moro machalo pinje moko mwaseneno ka lweny timore. Ok onego bed ni onego bed ni giwenyo jogi to donje ndara to gitimo gima gidwa timo no mogi mut ko ute ok giketho gik moko. Destruction man nitie ka obiro as a result police go jok moko koro ji manyo kuma gida dhiye jok moko giyude barabara mane gimo timore. Lakini serikal mar Kenya timo kosa maduong' ma paro people like a Chagwa gima ne gibiro gik bana gitimogo again umayora la security magin kechango
Samo ma Raila security intention magi ma un gomo mi ko security mag Raila makoni un gi wicked intention it's either o kawach kana ni it's either udwa nege kosoda timenade udwa nego Raila don't try ero kamano ahinya nitie point mane temo lero kaka jatend rowere iparo ni ng'anyo gi onego gibed nade mondo mi kik wane ka gik moko kore ketho mwandu ikwalo lweny wuok ang'o monego bed ni rowere timo to chutho ka gintiere ng'anyo ni kaka achiel kuom jotend rowere. Gima nyalo wacho nu about ng'anyo mantie ni na wuoyo kanyo to ne achiel ariyo adeko bedo ni ng'anyo mamuol miyo kijende bende bedo gi chuny mamuol. Wan wakwadwa incitement leaders na temo wuoyo about leaders mekwa sama jo ng'anyo luong to katibo yien wan man mondo oganda jo Kenya ng'any to nitie leaders moko magin betrayers magin ne gisedong ka giketho counties gichamo counties to koro migi CS o migi ang'o to moko nitie mane igi otero gi e kombe mondo gidhi manye wacha ng'anyo ni mondo gidhi many koro yudo ka koro gin gi insight gijende moko makoro biro chako kelo lweny mabuthe ijo mang'anyogi to ketho mwandu tibro wach ni jogi emo kelo lweny mar ng'anyo. Ana kwayo oganda mar joluo winja uru na matin miya urito mondo winja matin wabedu gi gimi luongo ni ng'anyo mamuol wabedu gi ng'anyo ma Nyasaye oyie gi ng'anyo ni wabedu gi riwruok achiel oganda joluo wadong uru kaka oganda mar joluo wabedu dong kwa kere wabedu kwa herre wabedu kwa mako jakom mondo walamne gibed gi kwe kaka tim mar Azimio mondo giriwre kod Rais Ruto mondo gibed piny ka gisebedo piny mgiriwre wabro bedo gi kwe to mokwongo adwa wacho gimoro achiel ka please Raila Odinga wach ni sirkal owe goyo jo media gin informa magwa mamiyo wa weche media ema miyo jo piny ng'eyo gima dhi mbele Kenya ka sama uchako tocha jo media sama uchako goyo jo media gi mang'iso kaka wapure gweng media gi mang'iso kaka kuotimre gweng media gi mang'iso kaka jinegre gweng media gi mang'iso kaka gik moko timre sama ugoyo media gi bro pando gik moko mang'eny miuru media chuny mar tich jo Kenya miuru media chuny mar tich mondo jo media ogorenwa nikech haki kech ni e Kenya kech chamowa to Ruto awacho ni nikech chunyi mayom weketo chunyi matek bro miyo Kenya bo bedo kama tek weri gi Gachagua forget about Gachagua makiri gi Raila Odinga uter Kenya mbele Kenya ni nchi yangu Kenya napenda ero kamano ahinya mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana pach moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa kae ka gilero pachgi kaluwore gi ng'anyo makoro dhi nyime e pacho kae mangima. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko ka intiere kaunti ma Mombasa wawinjo makare paro mar jodaka e kaunti ma Mombasa kono. Nyakona Mogejwang in benda geno ni iwinjo kaka jo Mombasa oloso kanye yo makare. Joneno magwa moko bende loso kokalo e Facebook kacha kama bende wantiere live. Kwenye loma na somo ote matin kende mag joneno magwa matudore kodwa achiel kachiel e Facebook kacha. Wantiere kanyo kod Ben Stone awegi wachani asemol kendo awinjo wiyo maler ng'anyo ber kendo ageno ni machiegni ni ker mar piny biro yie loso kod baba Raila Amolo Odinga mondo uchumi obed maber. Mano paro mar janeno marwa Ashman Chila wacho ni ng'anyo mamuol maonge ketho mwandu wegi kotemo ni kwalo to isimi chuth. Jo Kisumo kanyo to uber nagonde sirikal timo marach gikao jo maundu kendo gitero ketho mwandu wegi ka gitiyo kod ukora manono mondo owach ni johera mag Azimio ng'anyo mamuol ng'anyo manyuolo ber ema wadwaro. Wacho ni an Ashman Chila Sukari Industries. Sam Jakoma bende wacho ni Joyce wawe uru miriambo akwayo beti owe miriambo tulo nyoro okel koda jotelo mag Kenya Kwanza koda obila ang'oma mono obila weyo jopiny mondo ong'any ma okolawre kodgi ka bende wacho ni it's high time sirikand Kenya kod migao mar okwach kich obed machua kendo we should stop blame game. Mago ote majoneno magwa uronwa Collins Ken na Abel wacho ni nyaronagi wieler amor kod twaka. Mago ote majoneno magwa uronwa achiel kachiel kokale Facebook kacha. Thomas Sankara bende wacho ni Raila bende oyawe server mag tablet mag ODM and Thomas Sankara Ben
Mago ote ma joneno mag oronwa Injinia Lazaro Kanyamboka bende wacho ni nyoro ne en odiochieng' malich ahinya ka sirikal ne otimo gima kisungu luongo ni self shooting in the foot. Ere kaka sani sirikal nyalo assure foreign investors of their security ka properties of the former president kaachiel kod prime minister can be easily accessed by government sponsored goons in a broad daylight. Mano ote mar Injinia Lazaro Kanyamboka kanyo. Ka bende odhi mbele kowacho kanyo ni piny ma jofuambo, owacho kae ni piny ma jofuambo bedo intimidated just for doing their jobs. Ka bende owacho kanyo ni joigigo kata international lenders nyalo tiyo godo to suspend Kenya from the list. Kaponi people kaka Gachagua, Moses Kuria gi Chungwa ema make decisions in this regime, owacho kanyo ni then we are headed on the oblivion. Owacho ni Injinia Lazaro Kanyamboka jamaguye. Mago ote ma bende joneno magwa oronwa achiel kachiel. Aka bende ote makamago mano ote mogik kanyo mar Ouma Wuod Kindu bende wacho ni penjna urubeti ni ere kaka odwa ni uchumi odog piny ka ok wang'anyo. An kaka aneno owuoyo kaka neno wuoyo ni even 2027 okane kodhi yudo kura e Luo Nyanza. Wekundo jo Kenya beti piny tinde olokre unie jo machiemo ka Ruto to jomoko inyre. Oneno waka entiere Kayole. Mago ote ma bende joneno magwa oronwa achiel kachiel kokale Facebook kacha kama bende wantiere live. Thuolo marwa ema aneno korumo kinyi makawuono. Achak kodi beti e bonyiriri 30 wach ni mogik ahinya ahinya kotudore kod twak e wi ng'anyo mag Azimio mana mapiyo piyo iriembo ka. Mokwongo goyo erokamano kuom thuolo mimiya mar chopo e studio kawuono mar chiwo pacha kaka nene kaka Kenya ringo. To anto gima dang' awach maduong' en ni wadoguru chien, wang'i uru kaka wadwa ni wariemb Kenya wani odhi mbele. En Kenya wa ok en Kenya ng'ato. Kowang' wane mwawang' e iye. Kodongore wane madongore e iye. To dang' akwa kendo maduong' ahinya Raila Amolo Odinga mondo o call off maandamano gi te nikech wasemana neno ndalo ariyo kende kaka osetimre ji ywak ka issue mag cost of living is the issue. To sama koro dukni olor, jo boda boda ok dhi tich, jo mama mboga ok nyal dhi e stonde, akian mano dwa solve cost of living nade. To wabeduru piny mondo wago ane mbaka kaka jo Kenya ni cost of living mabe ok ochakore sani no chakore chon mondo wayud yore mwanyalo loso gigo. To sani be wan gi thuolo maber nikech Nyasaye omiyowa koth, sani koth chwe e pinywa, koth chwe and wan gi thuolo mar dok e puothewa mondo walos cham mondo wayud chiemo moromowa kachiel gi nyithindwa. Erokamano ahinya. Mesheko Dede wach ni mogik e bwo nyiriri 30 thuolo marwa marumo. Erokamano Joyce. Ne nyikwa Ramogi mawinjowa oko kanyo. Wach mogik manyalo wacho nu en ni kik wayie bedo gi hate kata ginga gi jowadwa kaka nyo waneno ka jomoko ma odak e gwenge ma waluongo ni Mount Kenya koro chako hate each other gidwa bedo jok ma ok oherore nikech gidwanjo nyaka mwandu jowetegi. Kik wabed gi hate kata ka nitie jowa moamua ni gidhi tiyo gi sirikal mwapingoni to mano ratiro margi kendo kik wabed gi hate. Ka nitie kama gidhie marach to wakwergi akwera e lela kaka kura kwero nyamera beti kani to ok obed jasika. Erokamano ahinya Meshako Dede kaachiel kod Beti Adera kuom kawo thuolo maru uchopo e studio kae wabed kod twak mong'ith. Nyakwa Ramogi Jwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro marwa mar odiochieng' ma kawuono. Nyaka ne wachak chenro kar saa 12 mar okinyi, sani en mana dakika matin kende tok saa 5.
abich mar onyango. Elo jogo duto mabende oneno ni chenro ni obiro ni yo makare, mano moriwo nyawadwa Sharon Ong'ao, director marwa mar odiochieng' ma kawuono mano Robert Wafula, jogo picha kaachiel kod jomak duol, nyaka jogo mantiere TX wagonu erokamano ahinya kuom neno ni chenro ni obiro ne nyako Ramogi Ajwang' achiel kachiel e yo makare. Nyakendo warom odiochieng' makiny, oriti masani ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Joyce Odur. رمضان ده حياتي رمضان ده خمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi